Oyawre Nyakwar Mogajwang kawuono en tarik 26 dwe mokwongo higa manyien mar 2026. Ma en chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono bet ka gima inyalo neno ni lokruok moro nitiere, to kata kamano lokruok ma otimore ka nikech in wageni mokalo. Erokamano kuom bedo kodwa kinde ka kinde. En wan achiel kachiel e Ramogi FM gi Ramogi TV. Kawuono weche thoth kendo wan gi geno ni thuolo ma wan go wabro go mbaka, to in bende wabro nywandi mbaka ne, nikech ma en chenro mar jopiny. Wan wataye kendo tumi mana gi malo ka. Yie mondo akaw thuolo mar rwako gavana maonge portfolio. Sani owacho ni en ma piny were. Gavana oyawre kendo machiegni. Mor ni opogore gi mor mamoko nikech ang'eyo gima nyotimore nyoro godhiambo. Inga maber Victor. Oyawre ahinya. Kamano. Kone je ni gimoro amora rumo, acha be rumo. Acha mana jo Arsenal no chao go e piny mamwalo ka. Giko nyo rumo. To cha ni ochako tieko bende gi jo Man City. Ine kancha gibiro to otika tika kodgi gidhi adhiya kamano. Juma mokalo ncha je yoku wuoye no link ka gima nokia gima otimore. Okoni we ochak miyo Arsenal. Kane obiro achayo rumo. Ne okwonge kuma wadhi chwe wiwa. Ichiwo nade? Nyasaye orite maber ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano. Inade senior? Ana kama. Ang'eni in kama na penja. Yende an wecho pero ka wadwa gana los. Nikech I stand with Alan Obiero. Okay. I stand with Alan Obiero. Alan must be respected. Alan must be respected. Hai, Victor. Maber, wasebudho kapok wamor ahinya cha. Yes. Okay. Chien ka osebedo marach. City kia go 4, Arsenal go 8. Koro kanyo ayudo to ai maber ni Arsenal bo wacho ni koro ok en season ni. Giwacho ni ne giwacho ni gibiro kawe season manyien. Okay. We kikadhi ahinya nikech awe na jo opira. Erokamano nya Victor. Amos ni Kwara Mogajwang ni oyawre uru kamoro mora mo chiewie. Okinyi ma kawuono en okinyi maber. Marutho miyo ngima mondo mi wabedi mangima. Kao kamano Victor, to adwaro bende achiw mos makende mar wakili Joshua Nyamuri. Wakili nyisa nyoro ka wabudho kode kamoro mondo akelnwe mos mangima. Ng'eni wakili en dhano. Ntiere dhano to gi dhano ma dhano. En achiel kuom jowa bende bet ni otenore gi sirikand ne. To aparo ni boyudo thuolo kinde duto mar biro goye kodwa mbaka ka wakili no dhano kendo king'iyo kanyago kode mbaka achiel kuom gik mosetimo. Nitie board moro ma entiere moka biluongo ka to en dhano ma king'iyo gik monyayo ahinya e weche mag rawere. To en dhano ma kowuok ni oko ni nitiere gima oketi e lwete. To Joshua Nyamuri dhano omiyo erokamano ahinya, puoch gi pak ne wakili kamoro amora ma entiere. Walamo ne ni ka wichore maber kaka dhini to samoro bende inyalo bi mede malach. Erokamano ahinya. Sini oyawre Jakobuya. Mose na Nyakwar Mogajwang. Ng'eni odiochieng' manyoro ne onge nyasi maduong' mokalo manyagombo winja nani to nuwuotho nade ma obiro ndalo achiel kende bang' ka jandiko mathere ng'enye Okinja Makambo Professor Jago Gelox nyocha oicho jo sakwa ni ok chul gope. Koro kang'eyo ni bura manyobedo godo nyoro madhare cha ne en mar gomba kani to ofwenyi no kuchul gope. Jakobuya oyawre nye kuom Kristo. Umondo donda Atimo mos. Ulwera Waloro mwaka. Ndalo mane wadhi sikul ng'ato ka nitie kodgi wach moro. Orito kodi chieng' loro. Koro wan bende ma doko chenro mogik mar dwe mokwongo mar chako higa ni. Koro chal gi mondo lore kodi. Dweche 3 mokalo josakwa wasewinjo nde. Bende waseneno nde. To mane kit piny. Sama tachi osim. E mudho ka dhano dwa mnano yoki. Sakwa nyosim. To mano chenro mar Nyasaye. To koro josakwa iyoko ayoka left, right and center. Onge wach. Nyasaye biro nenonwa maber. Nyasaye nena panda. To bura nye wan godo nyoro nye wadhi maber. Nye wan gi bura mar Jokowak. Okay, Jokowak East Africa. Ma Nairobi ka. Ing'e ni mbekni ahinya to wamwagoga wawacho ne gajini to uriworu nade. Ting'e ni riwruok bedo mana maber kuchake anyuola maru. Owak ka nitie de adek. 4. Nitiere Achar, nitiere Awuor, nitiere Nyarondo, to nitiere Akwach. Koro nye waromo
kidewago mondo wagoye mbekni wa kaka jokowak. Mang'eny osetimre chien kacha, to mabeyo bende wang'e ni nitie mbele ka. Koro nye waromo anda jakomwa iluongo ni Peter Hago, ma bende en secretary mar Luo Council of Elders ma Nairobi, manyo tayo wa bura maber, kendo en mna kwayo na ni jokowak mani Nairobi ka. Giwe pondo ne bura. Gibi wabro bedo kendo gi bura moro tarik 22 dwe mar 2 Church Army Jogo Road. Gimomiyo waromo ahinya VOJ ten kaluwore gi mbekni mwasebedo kwagoyo. Ni to oganda koganda ahinya to makaluo. Nyaka wabedie gi kamoro mwadonjie e boma mora mora ma intie piny ngima kama. Manya anyuondi. Nikech kisemanya anyuondi to tudruok bedo mayot. Gik moko bedo mayot. Nyi neno ka jo Karachuol. Nyo bet piny mochoko mna milion turi mar tero nyithindo school fees. Magi chulo na nyithindo. Ibende ni ikona ni un gi maru moro ubet ga. Tuchokoru tuneno gik madutim. Nikech sirikal ok ditimte. Jotelo moyiero ok ditimte. To wan kako oganda ma jaluo ni ka wariwore maber, gimiluongo ni ka wa organize. To VOJ wanyalo timo mathoth nikech oganda ma masawa gitime. Pile wacho ne jaluo ni omanye mondo somie mondo ng'e gimiluongo ni Mount Kenya Foundation ta enang'o. En gino mako wach ni yawa nyithindo ni kama onge school fees, wadwaro milion 10 mar tero nyithindo gi school fees. To ko wache saa 2 tok chop saa 3:30. To milion 10 osewuok. Kiwinjo rete gigi ka oland kata ni nitiere ng'ato manigi kwayo mar dwaro weche mag omenda mondo konyego yor thieth, yor sikul. VOJ ok kawo saa achiel ka pesa no pok otimo ang'owa. Pok osewuok. Emomiyo gin gi gimiluongo ni economic power. Economic power ni bedo mna ka wariwore, wago mbaka, wang'e ni VOJ entity mang'e boma ka. To Fred entity mang'e boma ka. Ma ka winjo ni ng'ato dwaro jawaya, tang'eyo minwa kata watna kata nyuonda matime. Ka ng'ato dwaro ng'ama dwano gorne ot, tang'e ng'ama time e anyuondwa kanyo. To samo mieno ta empower to dala kucha bendo empower ji, to wakelo gino miluongo ni economic empowerment. Emomiyo Roma ina gi ber. Ka nyuola bet piny, ta hinya sani makoro ganda luo. Waonge gimibro wachni nyangile wa siasa mamalo madwa dhi laro kom piny Kenya. Kata bedie ni moko nitie, to kwa pari ni gitegna ahinya. Sani makoro wa organize. Maka chopo yiero mar 2032. To wan gi mwanduwa, to wan gi jowa. Nitie jarieko moro ma bene nudo nage moro no bedo nyaka jaod bura, obedo nyaka jatend migawo sirikande mopogore kata sirikal mokalo chien. Ne wago kode mbaka to no wacho wach moro mangima mabende pod osiko e pach nyaka kawuono ni oganda luo wabere gimiluongo ni political mobilization. Kanyo wakawe namba to economic mobilization ka to bet wane gi nyao moro ko wacho ni nitiere gik moko adek mikagodo telo mar piny. Mokwongo en mwandu, mar ariyo oganda, mar adek en power. Teko gi telo. Ni bago ka in go to yot ni mar ka in gi pesa to in gi ji yot mondo mi ti gi ariyogo mondo imany godo power gi joma nigi power nogono. Ka in gi pesa to yot mondo bende tim godo giki moko ma piny ngima nyalo wuoro ni ng'ane to owuotho maber. Ma nokele penjo moro ni to e piny luo ka bende ka dipo ni wuod luo moro chung kata nya luo chung laro kom mar president, gin jo luo adi manya tue pesgi mar sire lwedo mobed kata amount campaign moro mochwiny mar komaten piny Kenya bende nyalore. Gin oganda luo adi minyalo gwelie magawa ni san ka san mar chiemo mar gago en milion 10. Ji adi manyalo chiwore mar gole. Koro noneno to wacho ni kato bini mane kaka weche chalo e piny luo to nyaka koro wadog chien e drawing board wan nonre ni to ang'o ma oganda luo dwaro, be wan gi ikruok maber. Nikech nyangile marwa ma bende senior ne wacho ne entire mane menyo piny Kenya mangima kendo ne omiyo jaluo bedo gi nyadhi kaka kitwa nong'ewago. To kata kamano onge mare sani okelo chapni mang'eny ahinya. Wageni Jehova Nyasaye biro yawonwa yo maber
mito wachope kama Uganda luso bedo ka gombo ni gichopie e telo mar piny Kenya. Sina iwacho gima mokalo. An ang'e ni gima nomora ahinya en teko mar social media. Nitie nyaronage moro manyoya magawa moro Nakuru. To nyocha owuok okelela mar wacho ni akawo hola chako girani to nyaka kawuono pok aneno ber mar ohala ni. To kata kamano ka gir kiragi nyaneno ka jo Kenya nowuok oko karom gi Ramogi TV nyo loso sigana mamit ahinya mapimo mbaka mar nyakono Nyakwar Mgajwang' mane chuny. Omiyo nitie gimoro mano chagi kani maronagi ne onagi maronagi ne onagi onagi fonagi koro ka dipo nitire wuodo nagi moro nyaro nagi moro matimo ohande moro kata chumbune moro makelo ne yuto ka en gi nyalo mar nyiewo gire moro yie mondo isire kata ka en gi siling achiel to mano nitiere fuok ma odino kama duong' ahinya gerruok ema dwaro sigu moko matindo ma jal rieko moro ma japidh yien ne wacho ni jaluo siku man ina ichlit nyiego gi achai gik ma kamago ema thiro dongruok mar oganda. Yes. VOJ iwacho maber. To nikech mbui ni ema sani wagede, ema sani wadakie. To en gi ber mang'eny moloyo maricho mwaneno. Ng'eny ne wadwaga gede i maricho. To mbui ni kwa tiyo godo maber, to wabo yudo gigo mang'eny. Nikech kata kanyi neno weche mag school fees nyithindo ma school fees otamo. Kineno ko kete mbui to ji wuok oko mar mondo kony nyithindo go. Apani en gino manyaka wang'e ni to watie kod mbui kata social media mar bero ogandawa, mar bero ngimawa kar ketho. Nikech ka en ketho to wasekethe moromo. Jaluo nane wagoye machiemo. Watie gi mbui ni mar gero wa mobilize to mobilize positively kamano mano wach magimokalo governor ang'e ni be in gi presence e mbui kikedo ji orindi maliet e bench en influencer hero kamano presence malach taparo ni kapok idhi mabor ahinya nikech ing'e ni chien kocha mbako osebedo ka nitie ne yawa matindo osebedo ka tiyo kode marach moro ng'ato moko ng'eyi kaka idak dhuli ayany moro ma iti moro mana ka tinga ma DSL marego kaluo aparo ni mana gi kamitene no mbui nigi berne to nigi rachne lakini berne loyo rachne nikech mana kamiyo wache no juma mokalo chancha ne an gi mbaka gi Lilian Gala ma en HR director ka DTB kawago mana mbaka yore mag tije mineno J Losigi nikech ing'e ni sama oganda obiro wang' achiel mondo go mbaka weche mang'eny birie tibiro yudo ka mbui ka nyithindo matindo samoro ji paro ni enena kama jasiasa chulie tiyanye opponent kende nitie bende berne achiel kuom gi awach manyo otimore ne miyo moro ma joala Nakuru no bende en kama bende nyalo chiwo bende thuolo mag tije ne joma moko nitie jok ma bende chula mana mondo mi gi market products mopogore kata gigo mopogore mag mwandu ne johala mopogore kora paro ni bedo ni sama dhano obiro en poch gi pak ne joko wak manyoro mo bende nikech Victor nitie gima iluongo ni mentorship kopogore gi dhano biro ng'iyo ntiere kaka ginyalo dongore odiochieng' sama idhi dala kata sama interact gi ji to nyaka yudie jaduong' moro kata ng'at magoni e simu ni yawo nyathina no otieko university entiere une ma un Nairobi kanyo ere gima onyalo mako mondo mi ochak timo ng'ato biro nyisi ni wuoda ancha no osetieko kata nyara sani en gigni abich en Nairobi kanyo un kode ting'e ni onge kambi minyalo dhi kawe jogi te mondo idhi ndiki samoro in bende ng'iyo ni nyalo goyo simu 2-3 to simbe go bende kaka pila wacho ni e kembe go te nitiere joma ni kuonde go samoro mondo mi thuolo yudi en ni samoro ng'ato nindo ng'ato we tich oriemb ng'ati tich kata gimoro timore mamiyo fuok wuok ma ok wuog pile lakini sama dhano ogo yemba kaka kiwinjo je wacho ni samoro biro ng'e ni wuod ng'ane ni kae kata ng'ama kama otimo tije mag plumbing ng'ani otimo tije mag electrification ng'ani otimo somo weche mag mechanic gi to sama uromie nikech sama dhano romie oganda ji biro ji te ok ji bi ni samoro jopuonj kende mobiro managers ka nitiere bengi biro jok ma samoro mechanic gi samoro joranda gi bende biro samoro jacharan bende manie dware mondo twang'ie
e lewni moko kata uniform moko kata katende moko ne udi moko motieki jo interior design gi jok mopogore kora paro ni en mbaka maber ma ok onego benigo aga gi joko wakende to ganda lu kunde mathoth ka wanyalo yudie forum machalo kamagi mondo wang'e ni to ere kaka bende samoro ok wabirito mana josiasa gi jogo mane i broad based nusetimo ang'o kende to in bende i broad based madala ukanyo bende inyalo keto broad based uno bende obedie ma broad mondo kik wasika kwa ywak ne josiasa kende to in matin ma in godo no ang'o mitime mondo milok ngima ng'ato kamano ing'e ni ber bucha inago bende en ni ji ng'ere nikech ing'e ni sani ng'enywa wan e town to town ka wadich omiyo sama warado kamano to bende ung'erue ni ng'ane ni kara watna nikech inyagweri gi ng'ate town ka VOJ to kara mna watni so ng'eruok no bende ber miyo wang'e ni ng'ane watna ng'ane timang'o kama kama nikech nyithindo mwa luwo bang'wa gi bende koro ng'ere kik giriwe lwede tawa achiel to gi joka ng'ato mabiro miyo wa midhiero mbele ka gi weche mok magweno kuro so ng'eruok no bende ber sama ji oromo kamano momiyo buche gi ka oluongi to wayie watere nyithindwa watere wedewa mondo gibende gine ahinya nyato joma tindo jo Gen Z gi gibi ging'e wedegi wach mange mokalo kamano dipo ka chieng' moro puoyi gi nyamin gi moro mabathe to niko nyaromera ni to karibi omog nang'o kari ng'e watni ni to niyo ni mok watna ni ma girlfriend to kendo puoyigo be mana koseyieng' chuo so Roma ina gibro konyo wa mbele ka kabisa kamano kamano nyakwara gi weche thoth mbaka ema gero piny mbaka ni ema kelo konyruok ne oganda luo gi dongruok mar oganda luo yande bag bura maduong' e kaunti ma Kisumu Ciala Resort ka bene jotelo ma opogore kanyakla kod jolony gi oganda luo ne jochokore kanyakla mar ng'iyane to wuoth gi mar dongruok mar siasa oriewo kanye bura makamano bende nyakwara Mugajwang' ne ong'ado gi dul achiel mar ongo lwedo jatend ODM ma sani Laktar Oburu Oginga kaka achiel kuom jok manyalo konyo piny luo ahinya e gombaka gi joma moko e weche mag siasa mar piny Kenya. Winyane kaka weche nobedo Ciala Resort e kaunti ma Kisumu gi kodira mokalo chien. To confirm to Dr. Oburu Odinga that the Kilifi Declaration and the pact that they have done for this community to lead this party to the next phase is endorsed by this crowd. Hakuna decision itachukuliwa kutoka kwa dirisha. Chama iko na structures and the decisions will be made through the relevant party structures, and once they are approved there will be no reverse gear. Kanye okora adong kaka Joshua mane kaka Jakom Raila nowacho ni wadhi Kanaan to an kaka Joshua abro neno natero u Kanaan tatero u Kanaan kaka adhomne Singapore. We commit to responsible, consultative and issue-based leadership that prioritizes the social economic transformation of our people. Mana kamano nyakwara Mugajwang' mane kaka weche nyocha obedo e kaunti ma Kisumu chieng' ngeso ne en bura mane otis ni mbaka jokanyanam to neno ka gima gino nyiedho ni olokore gi rodi mopogore kod mbaka ma jokanyanam goyo gavana gi Senior Bonyo koso DJ alileta mchanganyiko. Ng'ama idwa no chaki adwa ni chaki ine mangi nikech apani VOJ ok wanyal thego ODM gi mbaka manigoyo to goganda luo nikech chien kanyo ni neno ka mbaka aina ni North County ma Busia ne ODM mano convene to kani neno Kakamega bende ODM mano convene ma Kisumu ni bende party leader mar ODM ma en Daktari Oburu Oginga emano convene. Ting'eni Oburu en senator Masiaya to kopogore gi kom mar senator Masiaya en ogai mar ODM to senator Masiaya ok nyal convene bura mar joluo e ogute mar senate o convene e ogute mar ODM emomiyo bura ni ne en mbaka jokanyanam to convener mare
ne en ogai mar ODM. So iye kanyo ing'eni ODM bende nigi members. ODM ema nigi structures nikech idwa luongo joluo. Aparo ni to kata kiwacho ni dwa luongo jofwambo tiluongo gi gogudu mane. Idonje forum mane mar luongo jofwambo. Kata kidwa luongo jo boda boda tidonje forum mane mar luongo jo boda boda. Emomiyo nikech ODM nigi structures. Nye gi neno kaka paro nigi tigi structures gi mag ODM. Ma ward level, ma constituency level to gi county mondo gi luongo ji e bura. Nikech jok ma giluongo gi wuok e Uganda luo. To Uganda luo ka gigoye mbaka gi ji, ging'e gima ji wacho. Ma kokel gi e bura inano, to ging'eyo gimiluongo ni pulse of the people. Adundo magwecho mar jopiny. Mar jopiny. To gikelo wachno ne jogi. Emomiyo ber kawalero ni kata odego ni ne nowache ni en mbaka jo Kanyanam. To jo ODM emanyo luongo bura no mar joka Nyanam. Nikech donge nye waneno engineer Nicholas Gumbo kanyo. Mok ja ODM. Mok ja ODM. Nanga man roke mane wuonda keni macha yelo. Nyeni UDA ngeni party gi en yelo. So okinyalo wacho ni macha ne mbak jo ODM kende. Nikech nya nene ji masanja mabende ok gin jo ODM to nye gin kanyo. Nye gi participate sama ni go mbaka no. Chairman mag parastatals moko nya neno. Board members mag parastatals moko nya neno. To ngeni samu ketie tija inago to iweri gi weche ang'owa political parties nikech serve jo Kenya. Erokamano. Bura makamano tiende ne nang'o ne Dr. Oburu Oginga sama benda pako osebedo ka nitie mang'eny ahinya molo to e piny Luo. VOJ apaka ni e piny Luo kanye. Apaka ni kanye. Debate pogruok mar paro ahinya te wuodh siasa mar Uganda Luo. Mane mit demokrasia. Kadok e penjoni en ni mano e romo mokwongo ma Dr. Oburu Oginga ne bedo godo Uganda Luo. Emomiyo an kang'iye nye en bura maber mondo pim ne Uganda Luo ni nyaka ne yiere kaka ogai mar ODM. Ang'o giri mochano ne party margi mar ODM ne. Kendo nyo opimo maber. Nya winje koloso tadira wawachi party leader nyo tegno ka en Kisumu. Apani ma e mijingo manyo odwaro. Kodonje mbele oganda mare to yudo ko oganda mare orwake maber to mor kode nyo loso motegno kabisa. Nikech ong'eyo ni samoro ka odhi e ote Edwar tibro penje ni to oganda ni to wachi ang'o kare. So bura nyonyo important ahinya ne daktari nikech nyo dhi yudo feedback mar Uganda Luo ewi gwelo mare kaka ogai mar ODM. To mar ariyo nyo dhi chako yudo feedback kowuok oganda ne e chenro mar duond bura mar ODM mane giwacho Kilifi ni koro omiye duol to gi teko mar dhi go mbaka gi duond buche mamoko ahinya to mar UDA. Koro kowuok kanyo to kodhi kuonde mamoko tibro penje nikech adiera mabende nyaka wachi VOJ ni duond buche mag siasa gi onge ga gimoro ni ideology gin tribal te. Emomi neno ka Mount Kenya Gachagua temo mondo discipline ni mondo bedie ni ene duond bura manigi huma ahinya to Mount Kenya. Maka ji odhi e mesa to koni anta wuotho gi jo Mount Kenya. Emomi neno ka Western ka Ford Kenya mienje ja Trans Nzoia chande bende ni gin gi mar DAPK. Ineno ODM bende limbe matin kamoro ka mondo kidwaro ni sauti mar oganda Baluya ni kanyo to nitie party matimo ang'o ma represent gi. Emomi neno ka piny Wakamba Wiper Patriotic Front e party mane kanyo mang'enyne timo ang'o chiwo duondgi. So parties wagite kigolo kisungu mingi gi katiba mondiki magiketo ka registry of political parties to gin tribal outfits, gin duond buche mag oganda. Emomiyo
sama in ogai mar duond buch od bura mora mora, to ganda ni nyaka riure kodi, nikech mano mi yot dhi ang'owa dhi e mesa kidhi go mbaka. Okay. Nyako chakre kamoro, ineno, nikech kamo chakre no, temo dhi, nikech adwa koni, kanu tindi winje. Tinde ok awinje, mana tuoli kende mawinjo ka wuoye wach mar KANU. Ang'o miyo KANU notho? Nikech KANU nokonwa ni en chama cha kimataifa. Ni en ok en chama cha kikabila. To kani Daniel Arap Moi Toroitich owuok e tela, Chepkeres, tang'o mane otimore? Noyumba yumba matinde ok iwinj kata. Duond bura moro ne nitie piny Kenya ka ni Ford Asili. Bendi winje? Nikech ne en chama cha kimataifa. To kane Kenneth Stanley Njindo Matiba wechege orumo, to Ford Asili notimo ang'owa? Noyumba yumba monimo. Chama moro ne nitie kane Ford Kenya. Bende nowachi ni en chama ya kimataifa. To kane Jaramogi Oginga Odinga onindo, bende oyumba yumba matinde odong' mnang'owa Ofuku Wetangula kende. Dibeni ma irut ma ODM bende luwo koso? Abiro miamna time. Ineno, pod adwa miyi historia, aduoki mondo ine. So, duond buchegi to DP bende winje? Neno kanyo ka Muturi pod ni kode. Apenjo ni DP bende winje? Gin gi jood buradi? Sani onge. Bas, gima temo wacho en ni parties ma Kenya ka kata bed mnani losogi, ni gin ideology moro ma gin go. Gin gi gima gi champion. To at the end of the day, oganda moro nyaka bede tokgi. Nikech samigo mbaka kucha, ok go mbaka mar parties, igo mbaka ni tribal arithmetic, kwando oganda emigoyo. Samigo kwando oganda ting'yo ni ODM uwuotho go oganda mane, wawuotho go oganda Luo, wawuotho go oganda jo Masai, wawuotho go oganda jo Turkana, wawuotho go oganda jo Pwani. Mane kaki go kwano no. Emomiyo Dr. Oburu Oginga ok nyadhi go mbaka oko kucha, no wacho na wuotho gi jo Masai, awuotho gi jo Turkana, awuotho gi jo Kisii, awuotho gi jo Pwani, to oganda Luo to kotima ang'owa, ok wuotho godo. Emomiyo bura manyo timore Kisumo ni ber, nikech nyo bug tie daktari. Daktari koro dhi wuotho kojing, makata kanyi neno Kisii, to jo Kisii nyo wuok, ma jo ODM, mar endorse Kilifi Declaration. Nikech gineno gima ne joluo timo nang'owa ne wuodgi. Nikech ibro penji ni to mibiro irwani, to ganda ni to wachamo. Joluo ni kato dak wasewinjo kosiri. Siasa ni chala rambe? Siasa ina rambe. Nikech kata wuona rambe ibro penji to inisei kadi? Ibiro gang'o, igola di. Kapok wako wiya rambe, ng'eni Fred Jalungu waga rambe moko, to kapok watetwa kore to kara ito ichung' nang'o. Mondo kik wadhi wagol moingo wuon ang'owa, wuona rambe. So nyaki kungi consolidate magi monde. Nikech siasa en kwano. To kwano gi wuoke e anyuond ng'ato. Emidhi wuotho godo. Emomiyo kata bed mnani ODM en party ma ji ohero kuonde mang'eny. To Kaluo emongirore mohingo kuonde mamoko. King'iyo jood bura en godo mang'eny Kaluo. King'iyo governors en godo mang'eny Kaluo. Emomiyo nyako dog Kaluo okonegi ni chenro mara chalo kama kako gai mar ODM. To kosire kaka nyo sire mobuge kaka nyo buge cha, to koro wuoth bedo ne daktari mayot seche modhi gombekni moko gi. Nitie jok ma bende bro wacho ni mano nok buch joluo gik manini, mano bende ber. Demokrasia mar piny Kenya oyiene ng'ato ka ng'ato support chama mora mora modwaro. Piny Luo nyo siro Oburu, ok wawacho ni joluo te. Nikech gibro wacho ni wan support daktari Oburu. Wawacho ni piny Luo nyo loso Kisumo. Nikech ei Luo ka nitiere jok mok jo ODM. To gin mnatie moko bende mna jo od bura, moko bende nitie lemo mopogore opogore,
gima nyo timore Siala nyiso duond joluo mathoth majority kech majority ne miwuothogo ok dwa ni biro gi jit kinya biro gi jite to sawa to ka in gi ji mathoth to berie mokalo koro ji mathoth nikech mbui ka ibrodo jok masani koro keto agilwen nang'o miyo wacho ni girodiem no nen mar joluo wan wawacha ni sami wuotho gi ji mang'eny ber kiwuotho gi ji duto to berie mokalo ok ong'iso ni ji duto mane duondgi lakini ji mathoth oganda luo siro Dr. Oburu Oginga. Erokamano. Gavana, ma ne en chakruok nikech ma ok opogore ahinya gi kaka ruodhi mag ogendni mopogore opogore osebedo katimo gigegi. Nyasi mane otimore giko dani tiende nang'o ne Dr. Oburu Oginga? Erokamano ahinya Victor. Aparo ni tiende gi wiye gi bade ni mana kama JT eche. Siasa duto ntiere kizungu moro mabet kore lach wacho ni all politics are local. Tiende ni siasa te chakore anyuola. Kata mana MCA madwa chung sani obiro kuongo luongo ipenje to anyuondu to wache ang'o ni komi aeno tiende ni nyaki bed in good standing ganyuondi ka jowuok oyie to kata mana joma moko ok bi yie dhi bedo matek nikech ng'eni jougie mong'eyi koro ka gidwa goyi kata siasa michung tiwacho ni kichung ni dularo komoro to wuonu bendo dagi ni nyathina ni to kikumi okorom kode yode emomiyo ni wacho ni okichung gi wuonu kata minu e bao kudhi Victor edo tiyalo to wuonu biro kaka witness makwedo gimitimono judge winje kari orumo kech judge biro penje to mabe wuonu kech enie mong'eyi to mabe minu judge penje ni to ma minu emochung ka wacho ni rach akari rach adier kore momiyo ikuongi chako gi anyuola koro iwinjo ka kinde duto kata mana josiasa wacho ni kosebiro to manye gimoro matin anyuola kuongo bil monde anyuola bo bil lweti koro nikech Oburu en jasiasa makore lach makoro telo ne oganda luo anyuonde en oganda luo to nekech anyuonde ni kabede oganda luo ka party makore lach molak malach ka luo moko wuondre en ODM ng'at machielo man gi moro maparo ni be kore lach bende odhi okela ne budho mar tipo machalo mane Oburu obago cha bende nene menye kaeto kwa dugo to wachak walosie kae juma manyien nikech sembe ipimo kod nyamin koro kanyo to kwadwa dhiye malach machako ni luongo ni Siala Declaration koro ineno ka dhano ne obirie mopogore kendo achiel kuom gik maparo nyo gitimo maber aparo ni nyocha ne gichiko itgi ka kanyocha ne waloso ka juma mokalo nikech romo masiala cha bet no dwa miye jopiny dhana guok gilawe ni bende nyo dwa losie chien kacha nyocha ni neno ka jotelo ema biro to loso gi jopiny kae ti wacho no kawo pach jopiny to mano nyocha nwa goye mbaka kama wacho ni ka gima berie to miye jopiny bende winjie nikech gine ma wuoche dio gi kacha mondo mi ka ODM jobiro dhiye mesa mar broad based makoro gichomo tir gi ng'ong'ocha to pach jopiny bende winje ni jopiny untu udwari ang'o ni neno ka dhana machalo makamu gini bende nyonyi kacha owacha go gi otieko gima nie korgi bende ineno ka wuon Albert Ojwang bende no mi thuolo kacha ma ng'at mane obiro gi paro makamano en ng'at ma wiye konyo kendo wiye ok tur ng'ute jakom jo pikipiki nyaneno mama Bibi Pendo benyoni kendo wakwayo ni kochako los budho makamacha to migi e thuolo molojo siasa kendo josiasa gik mowacho nwa manyien onge mae kuma paro wuokie migi e thuolo jogo manye obilo nego jogi ma wasebet ka waluosi kae manyocha jakom Raila Amolo Odinga onindo ka ncha gombo ni mondo migi yudie compensation makuome omokerot nyaka sani chakre 2007 na gombo ni jaduong ndege mayande bende no wang joge Naivasha ka anyuola ne no wang te yot
bende ne mi thuolo kata ka nyok omiye kacha to en bende bi mi odiochieng' machielo mondo jok mosehinyore e lwet sirikal kata e weche mag siasa gi gibi gi ng'og weche gi duto te oko kae timiyo gi thuolo ma bende okas gi ni mondo gitiek mapiyo to josiasa molos mang'eny koro aparo ni e organization mane otimore Sialacha anyalo miyo ODM to gi Dr. Oburu Oginga tik gi jok manyo otelie kacha kuom thuolo mokwongo nyo waneno komiyo oganda luo mondo mi ong'o gi jodong luo nyeni kacha kata mana Mido Odhiambo be nong'ogo mamoro chunye Okinda Molo ne wuodh ne ji te nyaka choke hunji maonge pogruok ma ng'ato kane gi paro moro ma samoro ji ok oyiego te embe nyaka chike mana gi oula maber mani e kaka timore nikech ing'eyo ni kuwuok kaka oganda moro Victor kudhi limo jolibamba to yuka e pod ng'ato nigi wach moro agogi aginga moro inyalo poko ng'ogo kocha moketho budho mokoni kata in miwuoyo ahinya ni ting'eni ndiga mibiro go ni kwayo sut mirwako ni ok mari bed ni VOJ onge sudi ni dok irwako iwuoyo na kamano Diwe na kamando sudi wako ni kumari mami joli bamba mo luoro ka kubiro gi sude malich ng'eni to kare be gibiro go to giname ka kwa koro ber mondo mi owachi gi ka ji poko dhi tiende nang'o tiende duogo ni sama koro dhano rango 2027 makoro e ODM jodhi betie mesa mar toko gi jatend piny William Ruto manyocha na nyisi ni kore lach to bende wabiro nyisi kaka kore lach kalore kaka dineno tugo e juma mokalo ni mano wabiro birie bang'e jowinjo rita ni neno kako tugo karata chien ka tiende ni sama gibiro tipenjo buru ni in gang'o iwuotho nade nyocha ni neno kari gi jiu kone Kalonzo ni nyaki bi manyi milion 4 e kibiwa winji koro William biro penjo Dr. Oburu Oginga ni to makori biro idwaro ni mondo yud jalop jatend piny midwa ni mondo koro wami minister Saboro ni kaka ne wami rigiji iwacho ni Mount Kenya no mi malach to ine mi mako sirikal bende in gombulu maromo gi mar joma sawa gi to Oburu kone ni na setieko jok mane ngur kocha ka kaungane chwad na gimoro kaungane chwad na gimoro kaungane chwad na jogi te donge ni neno kane giwacho ni koro anie jatendgi koso ne ok ineno nikech jo intelligence bende neno TV bende neno nyaka wan wacho ni be giwinjowa koro e ka bibedo ne ODM mayot koro kipenja ni tiend bura cha enang'o tanyisi ni tiende bura cha en no oganda luo nyoyie twech achiel ni jatendgi en Dr. Oburu Oginga oganda luo mantiere ODM to gi maonge ODM tiende ni nyomiye thuolo mondo mi koro dhi e mesa mar broad base cha konyalo go agoge ni kitamori to joga gi kare meli ni anyalo kwang'e ka chomo kode kuma dwaro ipende to meli mibiro godo ni oting'a ng'o ni meli mabiro go ni mokwongo walose twech achiel wan kaka joka ng'ato Victor we anyisi ni e siasa mapacho ka mana kaka je wache otenore gi dhoudi to nyaka ne Kenya nwang' independence nitiere dhoudi adek kata oganda adek mose control siasa ma Kenya ka maka mora ma ginindie nyaka ratil lor achiel kuom gi gin oganda joma sawa kata kuche mar ariyo gin jo Kalenjin kata jo Lang'o mar adek gin oganda luo kinde duto king'iyo sama oganda ariyo onindo ko machielo to joge maloso president king'iyo tuo tu mane oganda ni Raila ka nyobiro to wacho ni Kibaki tosha noyudo nokoyudo 207 ka oganda ka William Ruto gi joge ne obiro sama ne wantiere gi ODM gi PNU ni neno ka pino ingo mogone Kibaki. Mano odhi omokie mana ka chwe mano mbaka makore lacho kwado donje ne kisa joma ne ngima ong'eyo gima notimore ni kata kivitu huo no wacho ni embo kienga moyo to ne okwadwa ni mondo wachi gi chembe noko nyalo wacho no kia tende mano kwano mbulu kikwadhi kanyo kibiro e 2013 ka oganda joma sawa ma William Ruto riwre go Uhuru Kenyatta ni neno kaka gik moko nyotimore ichaki biro kama nyaka koro kama no gike ombulu mano okalo ma 2022 ni oganda ma Kalenjin Gukuyu ni neno ka nyoriure kati wacho no Uhuru Kenyatta ni nyocha neni koni to ni neno ka ne gipogo dine oganda joma sawa gi go ombulu e twech achiel go oganda luo
pinyo odhingo mogo ne William. Koro misa mora mora moganda dek gi otenore, ariyo otenore konchiel, to ratil nyaka gi ywa piny. Emomiyo sani koganda Luo otenore go ganda jo Kalenjin, to nyisi mana gimi winjo wacho ni William bonge ni kamodhi e onge, nikech mamoko machalo ganda jo Somali, machalo jo Kisii, jo Kuria maka miporo godo mogo. To nyaki kungi bedie gi moki moro mani irego, kata ka kuri kone ni ikono bado ne ringi, idhi ir jai kanyo kone ni opora matin, kinwa duok ne kwarego. Tok ni mar jeni ni emi chako godo timo. Mana ka koro kuon odhiek. Koro kuon kodhiek e konyalo ng'ini we waring Mombasa ku, wakil matin waporo godo mondo kuoni obedie mochwiny matin. Koro mani e gima nikani kuom sani, koro oganda Luo bire e mesa mar toko gi twech achiel. To mae okowulo ni paro moko ariyo adek moko. Nyalo biro bedo mopogore. Mane demokrasia. Jomoko bende ing'eni do kata ka puro to ntiere bende inyalo bedo gi ruedhi auchiel motwe teta achiel ringo oko mar opara. Okochuno ni koro kwerni ni opur. Mache manyono oko mar bugo. To kwer to dhi adhiya. Erokamano ahinya. Nya neno ka gavana Masia ne onge bura makamano, speaker nyo nitiere to gi jo delegation mawuok e Siaya. Nya winjo ka iluongo nying CCs mamoko to nokane ka gichung'. Gavana Masia ni kanye? Anene mana nyoro Jumapile kanisa moro Kawangware Nairobi ka. VOJ, hapa ni gima nyaka wapim bende ne jo thurwa mondo ng'e en ni siasa nigi gimoro miluongo ni interests. Ng'ato ok donje siasa no hero ji ahinya odwa telo negi. Nitie gima ber modwa timo ne ji. Ji matin madonje siasa yo makamano. To bende mano donje siasa yo kamano, ng'enyne gi ok gi survive. Nikech kidonjo kanyo, tiyudo ka pi oduore. Kabisa. Magigo mabeyo manidwa timo ka ok inyati. Interest kata dwaro mar chuny ng'ato ema miyo ji pogore e siasa ka. Sani king'iyo nikech penjo ni gavana Masia ni kanye, nye en Nairobi. To Nairobi ka nye en e rally kanisa to gidhi e koriro moro Kawangware. Manye gichoke ji magiloso godo. Ber. Demokrasia oyie. To ng'ato biro penjo kendo ang'e ni jopiny sani penjo. Ni tang'o miyo gitimo kamano. Gitimo kamano nikech interest margi. Ok ni nikech gihero jopiny, ok ni gihero duond bura mar ODM. Mana kaka bende kipenjo ni tang'o miyo Dr. Buru nye nigi bura Siala nikech interest. Mano nyaka waketi. En interest, dwaro mari ng'ato ka ng'ato. Nikech abro wacho ni na hinya to jo siasa ma Nairobi ka, ma jo ODM miwinjo ka duondgi ni malo e temo pingo gigo ma Dr. Buru timo. Awacho ga pile ni nikech siasa ma Nairobi ka opogore gi siasa ma Kaluo. Paro moro nitie ni ji mang'eny Nairobi ka ok ohero jatend piny Kenya William Ruto. Maki wuok oko ni here to ito koro Karioti mang'owa olala. Emomiyo ineno ka jo siasa ma ODM mamoko ma Nairobi ka manigi dwaro mopogore gi mag constituency gi wacho ni gin gik ma ODM timogo gitimo ang'owa ok gidwa nikech kit siasa magore Nairobi ka. Kidwaro senate ma Nairobi ka nyaka ilos go oganda duto. Oganda mane mago kura mang'eny Nairobi ka iwacho ni gin oganda mamasawa. Mondo gimi kura to sani waneno ko oganda no ng'eny gi wacho ni William Ruto kotimo ang'owa okotiyo ok gihero. Mondo idonje irgi mondo gimi kura nyaka iwach mna gino mamorogi. Jasiasa nyaka wach gima mit ne japiny winjo. Ok gima japiny dwaro. Ok gima japiny dwaro. So ng'ama dwaro governor Nairobi ka, ng'ama dwaro senate Nairobi ka, ng'ama dwaro woman rep Nairobi ka
Kit siasa migoyo opogore gi ng'ama dwaro kom od bura mabondo. To kata marangwe. To kata makabondo kasipul. Opogore. Emomiyo nyaki ketri aketa ni in kama intieno, jatend piny ni igweri godo, monde ka jok mago kura mang'eny ka ung'i mariek. Nyaki wacha giocha gigo machalo machapo jogo madwariwo William Ruto lwedo. Nikech samitime kamano no, eka jok midwa manyo kura irigi tibang'owa, heri to neni. To kura tipoge debe. So ok ni gin, nok gidwa gik matimre ODM gi. Wuothe piny ni miyo winjo mang'eny. Taneno kit messages mang'eny, ma ji ndiko koni gi kocha. Miya winjo weche ma iwaukuodhe simu diero tieno. Tiwinjo ka ji gomba kato kuotho. To ng'ato koni akora ni anto giruno to ber. Ting'e ni kuma antieni. Ing'e ni nyaka goya mana ataro mopogore kodu nikech ka goye kodu achiel. To gini bro hinya mbele ka. Nek macha dhi tore. Hey, wawinjo mang'any. Mane mit fuambo wane VOJ. Nikech samori bete buche moko, iluongi kuonde moko tiwinjo maling' tikoni, Karema. Hey, temo miyo wan ka mondo waler ne jothurwa. Gima okong'isi japinye wach. Hey, ni samoro interest. Kipenja wach James Orengo. James Orengo paka mang'eny go siaya. Ahinya to ne jopiny kiwacho ni poko tiyo. Mane adiera makende. Gidwa ni James Orengo dhi opur negi miechgi kore ka gini governor tiyo. Mano penjo minyalo penjo. Mar ariyo, wang'e maber ni ka weche mag broadbase ochako. James Orengo nochung' thenge. Iparo ko buru Oginga loso Migori ka jatend piny odhi alam moro Migori. To chomo James Orengo tir to kwero. James Orengo ok nyal wuotho go buru e twech achiel e weche mag broadbase. Paro pogore to gi joka kata achiel. Mano ber demokrasia, paro pogore. To gigi ok gipogore ni ng'ato koro mako sigu gi nyawadgi. En mana interest nikech adwa koni VOJ. Ineno kaka William Oduol sani wuotho machiegni ODM. To William Oduol ni ne en deputy akia kata poden mar Orengo. Poka ne office ya higni karibu 2 koro. To Orengo no gwere kode bim gi guok mokedhe mogole office mobedo impeach ma senate mokonyo. To sama William Oduol koro ni machiegni gi jo ODM. Iparo ni James Orengo nyalo bedo muol kodgi nikech gin gi William Oduol. Ok timore. Ji mago James Orengo atano meligere makwere wang'i to koni pokitiyo pokitimango chiegni gi tend ODM masani. Bendi paro ni James Orengo nyalo bedo kodgi machiegni. Ok nyalre. So paro ma ineno iwacho ni paro mopogore gi mar ODM en out of interest. Make mana kanyo senia. Wabro ka oywe matin nyakwara Mungajwang en out of interest. Ingeni sani koni nikiwuotho gi party leader. To ng'ama idhi piem go kata ng'ama isewacho ni idhi piem go no koyo moro nyaka mak nikech dipo ka certificate of pasrel wete. Wakaw ywe matin nyakwara Mungajwang waduogo tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono kata kamano ka waduogo bende wanasom ote ma wuoro no ka chenro maka waneno kinyi ma kawuono. Iparo nade piny luo ogo bura, piny luo loso, piny luo wacho ni Dr. Oburu Oginga e wuoyi ma giwacho ni biro rawo kodgi Canaan Singapore kapok gichopo Canaan. Bende nyalore koso en lek mar odiochieng' kete mana ka. Chakre Donam Lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency
and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Kanyo ini wacha diera Rajiv nigi hawi ahinya. Dagi gi jaode, dongi neno kaka wan wabeyo ahinya. Dongi, ini neno nade? Mama, in paka pari kaka ini dwaro. Nikech mana machiegni kae, ini biro mana kuong'e. Ho. Yawa nyako ni. Nitie gima dhi nyime. Nikech saka sa ananene. Kae no rundre kae ndi mana machiegni gi gulu. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. En ang'o madhi nyime kae? Yawa nyithindo matindegi. Revisha ushinde. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. An kod ote mag jopiny ka ndiko kalo kuom yorewa mag tudruok manya sani mano X kachiel kod Facebook gi YouTube bende nyakwara Mugajwang. Med mana oro ote mari nikech maendi en chenro ma oriwo oganda jokanyanam duto te e Kenya mangima gi oko mar piny Kenya kam. Maka jomo yaore nyinga Endidian Otieno penj na jomadongo mongo e studio kanyo ni to Governor James Orengo nyowacho ni ODM nyaka chung flag bearer ka gidhi negotiation nyaka gibed gi flag bearer margi e kom mar president. Bende ma en gima nyalore, okay? Oyaore maka juma amora nyaka kokolo weche to gima dang' aher mar wacho eni chapni manie ODM ni it was expected nikech kata mana James Orengo ndalo mane jakom pod ngima no theka chal ka gima en koth theko siachwa ka wabro ng'ise ni bye, okay? Oyaore nyinge na Abongo Jakuyugi dak awinj ka wuoye wach mar Babu Owino mane obedo gi romo Kawangware nyoro, okay? Wat ni chako winjo radio kata chako neno TV molewa Abongo Jakuyugi kadi dala mar Oyugi skanyo en wach ma wase mego. Wuod Kobuya weche mowacho go gin weche mangima kabisa. Jomoko no chako chendo ndalo mane jakom pod ngima kendo chal ka gima ni gima TJ Kajwang' nyowacho e chuny wach ka ng'umiya duond TJ Kajwang' nyalo mora sidang'. Awinji maber nyaka ne bedroom mar baba ka
Kibraka namba 8 erokamano ahinya. Kaka wanene gima chandowa en ni jo ODM mar Tim Sifuna ok mi option mopogore gi gima wan go sani. Jako Sodo Jesindo Kinyasaga ni ok gimi jopiny option mane maber, okay? Machielo ka endi maka juma gima ji wache ODM ka en ni ji ok dwa wache dieri makende ni chal ka gima ji nitie kod chandruok makende, okay? Good morning VJ, wadhi uru mos e gir broadbase ni. Ere kaka Siala Resort meeting en mar joluo. We uru wuondo jo siasa ma oluoro buru. Let's be sober. Nyinga en Mesha Kambuso. Wacho kamano Mesha Kambuso wacho kamano e ote marika endiro kamano ahinya. Maka jomo oyawre. Awinjo gima Fredo wacho ni kapok idhi Kalibamba ni mondo por ni e mogo nyaka benin gi moki moro ma isetielo ma kuon ok onego bene dhiek ka in e chuny tet kuon. Koro nyaka imany kuonde mamoko. To dhap Ruto en dhawo marach ahinya. Casualties biro bedo mang'eny. Achiel kuomgi ikona kanyo ne gavana mamari James Bob Agri Orengo ni ok odwa riwo lwete gi jowetegi mamoko, okay? Maka juma oyawre. Twak ngima ndi nitiere penjo ka mar jowa matindo e ODM ka ma osebedo ka wacho ni gin gionge kod duol. Wach ni unene nade kaka tim kaka wanene erokamano ahinya. Nyinge en Joshua Odhiambo Rume kandidata mar Kindu Be Karachuonyo kanyo erokamano ahinya. Kang'iyo mamoko e yore mag SMS ka wacho ni is it tenable for ODM to bedo gi flag bearer margi as suggested by James Orengo or wanyalo dhi chungo Orengo mondo bed nyangile mar ODM koso nang'o, okay? Maka juma oyawre. Gima miyo jopiny ok oyie kod ODM ahinya ni kata mana governors moyiere piny luo gi duond bura mar ODM oserem tiyo ne jopiny. Sani kwaya magiolo en ni wan e sirikal, wan jo broad based. Makamu nyo wacho wach mangima ni supporting broad based biro bedo matek mbele ka weche mag sitima ok oke mach e gwenge gi Wandai ka pesa onge fuku mag ji kokalo kuom jatend migawo mochung' weche mag pesa ka SHA ok ti. Mago te gin weche manyaka wacha ma ji ok onego beni bedo kod luoro moramora ni ka ber to nyaka ji puo, okay? Victor Oyawre nyinge en Lazarus Ojuki wacho kanyo ni Jakom nong'e gimomiyo nodonjo e winjruok gi William Ruto. Ka gini rachne gavana mari James Orengo to miwa option ma bende berie moloyo. Ndara to kwa dhiye kodwa dhi ndara odhi kende en owuon, okay? Ji owuoyo ado chako di gavana. Iwinjo kaka jop Kenya owuoyo. Nitie moko mang'e ni kwanyo inyalo duoko gi nade? Aparo ni thoth gi yie mana kodwa gi mbaka ma wagoyo. Yes. Jalma wawacho ni bura manyocha notimore Siala ni en mar joluo. En noneno jolang'o kanyo. Masai nyocha ni kanyo. Ogik nyocha ni kanyo. Joturkana be nyocha ni Siala. Koro anto joma na winjo kacha na winjo kiwacho dholuo emomiyo ang'e ni ne en mar joluo. Koso nitie jomoko maneno nitie jomopogore gi joluo kacha. Koro ka jolang'o romo gima mi luongo bura ni mar jolang'o en tiene jolang'o ne kanyo to giwachi e dholang'o. Koro mana tieko gi kanyo. Kae to samoro neno jolang'o jotuka. Koro ebe mano kako nene. Koro ka nonene mwache mokari adek beber. Bende kako nene. Aparo ni thoth jo winjo wa yiere mana kodwa e paro. Wach ma otemo ma be winjo wa moro wacho kanyo ni biro gikie kama gima bende ipedho e mesa mari misetimo. Bende biro konyogi e broad based. En gima injili ma waseyalo ka e kinde duto. Ni kopogore gi wacho no ni wan e broad based bende en ang'o misetimo. Ahinya jogo ma governors mawa jogo mantiere gi lemo mopogore opogore. Nitie be joma koro ringe ma bende en mbaka mang'ini wadhi tene bathe kocha be matin mabiro ringe tiyo buru ka gi weche mag otiko ka ok adwa sendo gimbe gin ka nikech ma en siasa mana kaka Jay wache ni onge ja siasa mohero jopiny. Wawacho ka pile onge ja siasa mohero japiny makato bed mana jadolo man gi namba to chieng' molande ni en ja siasa to wiye wil gi bul wiye wil gi namba chieng' no oneno ji te kombolo gavana senior jopiny oloso duond jopiny duond Nyasaye. Erokamano. Aparo ni pogruok e paro ber. To kapo gipogore gi ng'ato e paro
to nyaka igori peksen mondo adiera mari bende otim ang'owa. Ong'e japiny moro wacho kanyo maber ni jogo mawacho ni gin ok gidwar ni ODM ogo mbaka gi William Ruto ok gichiw alternative, ok giwach ni gin gidwa ni ODM otim ang'o. Ineno pa chale ka gima bro bedo maber mbele ka koro giwacho ni to gin ka ODM ok ogo mbaka gi UDA to gin gidwa ni ODM ogo mbaka gi ng'awa. Nikech anyalo paro ka party chairperson Gladys Atieno Wanga nitiere mana kama wabeteni gi Trevor Umbija nyakwar guoko cha pesa e chenro mar duol apani jumbe ariyo mokalo to Trevor nopenje ni to ang'o miyo ugo mbaka gi UDA bende un gi jomoko ma bende undiko piny ubro loso godo. To ne Gladys Wanga wacho ni kane gibet piny magigo bura to giwacho ni starting with UDA kochakore gi UDA to nopenje ni to nang'o UDA to koni nikech tayari nitiere gigo mane wawinjore gi UDA ni nyaka watim kochopo 2027. Emomiyo kisungu maber luonge ni the first right of refusal. Ni adwa timo gik moko to nikech asebedo kwago mbaka kata wakuotho gi Fred. Takunga kone Fred ni Fred koro kochopo tarik makama tadwa na tima chiela ria dek ini neno nade kapok adhir VOJ kapok adhir nyakwar Peres koro midekro ko mono chop kani okone wakone joneno ni en mna gi yamo matin to juma manyien obro betie oyudo thieth. So no ko wacho ni gin gichung' mna ni UDA ni kende manyaka gitim ang'o nyaka gilosgo no ko ni gibro chako gi UDA ibro yude maendeleo chap bende gibro godo mbaka gibro go mbaka kata gi mar David Ochieng MDG to kata nyakwar jadolo Eliud Owalo ko jango party ne to bende ibro yudo mna ni ODM go kode mbaka to kone ni okay in ka koro wariwi lwedo tang'o gang'o madimiyo Wiper bende ne gikoni okolor dhot mor go mbaka gi jomoko gi but gikwongo gichako gi UDA nikech mane masani gichalie ni gine gi winjruok moro to bende okochono ni nyaka giti gi UDA no nikech gikoni kapo ni dwachgi kaka chama jo UDA gi ok nyal chopo to gibro timo ang'owa gibro manyo jomoko. Mar ariyo penjo mang'eny ji nyalo penjo ni to kech nya winjo ka James Orengo wacho ni it is too early for coalitions. Okaparie ni ODM osewacho ni gidwa donje coalition mora mora. Gima ODM no wacho ka somo Kilifi Declaration to kapo na riambo to bende jopiny owacho ne en ni giwacho ni they are entering into negotiations, structured negotiations gidhi go mbaka. Tok mbaka no eka koro ka gibro neno ni to wadwaro coalition to wadwaro maja to wadwaro kanye wadwaro handshake wadwaro broad base kanye makoro ka mbaka no bro timo ang'o abro chope nikech kiwacho ni ODM okonego go mbaka gi UDA to United Opposition to se go mbaka magi winjore nikech Rigathi Donge noko ne giwacho ni gibro support Kalonzo Musyoka kaka president to in return Kalonzo okone gini governor ma Nairobi, woman rep ma Nairobi, gi senator ma Nairobi, gi MCAs karibu 60 gi wiye gi support jo DCP. To kara mar Dr. Oburu Oginga ni emarach ematu ali nikech VOJ wadong gi matin ne dweche 16 to yiero mahiga manyien timore. Gigi bende keto ni dwarito machiegni ahinya to lemo mamiyo mamuol manigi bor munyalo dwaro ubro yudo ka jomoko osekuongo nwe. Emomiyo DCP gi Wiper nosetieko ni gin wa support kama jok moko matindo gi bende DAPK bende osekone gin wabro miyo speaker mar National Assembly gi speaker mar Senate to sekone gi
moko mathindo manie iye kanyo kaka People's Liberation mar Mathagaru bende osekone gi gik magidhi timo ang'o gidhi yudo ging'eyo koro kurengo to ng'e gima odhi yudo e winjruok maru no nikech ok inyal rito nudwa rito higa manyien to ka koro dwa deputy president to jomoko no osebiro to koni wan deputy president nye wasewinjore gi jogi wadwa miyogi so ichako go mbaka ni chon makata ka ji were to ji were chon tuchako manyo kama chielo ok ni en dweche adek tidhi e yiero tuweru to jogi nigi ji mang'eny to un bende koro uneno ka chilu chon wayanyo ga jini dong ka chilut biro lokori chumbi gigi nyaka tim chon parna gini kata mana gweno kidhi nyiewo thuon e chiro ka in gi wendo tidwaro thuon maber to nyaka imak bam ne idi iwinje kata mana diel ing'eni nikech ajapith madiek nitie kumi mako ing'e godo komiyo ok ing'iya samoro nomodho pi sabun iyokuot iweni nitie kama tie ng'ute ka emimako tiwinjo kiwinjo ka okichope choke ka gini ber mane ma ODM timo mane ma ODM timo chapne gi ndekni po nitiere ka koro to Governor James Orengo jalup party leader mano Godfrey Sotsi ma senator ma Vihiga County Babu Owino nyo nitiere county ma Nairobi kaendi kaka ne wasewacho motelo kacha senior ne temo lere winyane kaka James Orengo nyo loso nyoro kaene kanisa moro Kawangware bang'e ne gibedo kod romo gi jopiny Nyakwar Mgajwang' kaen chapne gi ndekni mar siasa mokwako duond bura mar ODM kawatene kod wach mar duond luo e piny luo manyocho bedo Siala Resort winyane kaka governor no loso kata chapni mo osebedo ka tungo ODM winyane hayo msidanganywe Raila kusema mambo ya coalition alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza. Serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hao ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook. Kwanza tunataka NDC iitwe. Na kama mwezi ita NDC, tuko hapa na katibu ambaye anasimamia mambo ya kuita NDC. Why are you so jealous of Uhuru? Why are you jealous? Wivu gani? Ambao unaona kwa huyu? Some people are saying that the shoes of Raila are too big for me. Even though I know they are big, but I'm trying, I cannot surrender. I know in the party we have seen pressure groups, caucuses coming up. That's an unhealthy party. But for sure, under the leadership of Daktari Oburu, we will stabilize the vote. Party leader ambaye atachaguliwa pale kwa NDC itakuwa ni Dr. Oburu Oginga. Na deputy party leader atakuwa Simba Arati. Na mwingine atakuwa Abdul Swamad. Na chairperson atakuwa si mwingine ila ni Gladys Nyasuna Wanga. Tuheshimu party leader wetu Dr. Oburu Oginga Odinga. Tumeelewana? Tuheshimu party leader wetu kwa heshima ya juu. Kukuwa party leader sio mchezo. Kukuwa party leader sio mchezo. Mano Junet Sheikh Mohamed Jaud Bura ma Suna East Carloso romo manyo bedo nyore county makisi chien kacha Governor James Bob Orengo a working constitution. Uwoyo Fred iwinjo mage mendne demokrasia kaka senior J Bonyone wache cha chal kagima oringereru mopogore gi jowetegi mawuok e piny luo dhi bedo nade mbele ka dwagore gwere to dhi ok apani nitie gima dhi gwere ODM ka ahinya mak mana ni paro ema nyalo biro bedo mopogore nikech ODM ok apano barore gi ediere bed ni ODM obarore gi ediere makweth mag jotende madongo ne loso gi paro mopogore to mano nyalo miyo ODM kibaji nikech wanokon jo ODM owacho pile to wajo Kenya kendo wajo luo kech gik matimore wambe waneno mana kaka jomodong beneno be samoro waneno gi wang mar fwambo mana kaka je wacho nitiere seche moko ma wayudi e weche moko mabe timore i party ma ok wanyalo wacho ka kech moko gintiere o gimora mora nitiere kama iwachi gima nitiere ka eni
kithni to pod biro bedo nikech gima duong' mantiere ka en interest. Sifuna gorengo gi joge ma ok adwa wuoyo kuom gi babu ahinya bende nigi interest margi. Koro ging'iyo ni to kanye ma gibiro yudie gima gidwaro. Samoro ka gineno kae ka gidong' e ODM kae to gima gidwaro ok ginyal yudo to giseng'ado ma giyudo yo ma ginyalo yudo godo gino. En ratiro margi kendo en demokrasia margi mondo mi Babu Owino gilange giwach kaka gidwaro no. Maparo ni king'iyo maber gi kaka gibiro to kapani biro kawo ndalo mathoth ibiro paro naka ka samoro rengo gi Babu Owino gi Sifuna gi Kwethno oko olando party gi machiegni. Nikech kaka gini dhini to chunyi gi onge ka mabende en ratiro margi. Samoro rengo nyalo biro bedo jatendgi kata ng'ama biro bedo jatendgi man to gine maging'eyo mamano bende katiba omiyo gi thuolo. Ber mar katiba ma wan godo ni ok ochuno ni nyaka tieli kae. Mak mana ni gima adwa medo wacho kae en ne ODM kech ok wan ka mar pako ng'ato. Wasewacho gima dhi. Dr. Oburu nigi tich mapek kendo mae koro elojo piny mar neno ni kaka otiko biro gore kwano mi winjo je wacho chien cha samoro nyalo biro hinye kata nyalo biro konye. Ni mar nitiere jok ma samoro onge gi lemo e duond buch ODM kasani to gidwaro biro yudo mondo mi ging'i kaka ginyalo chung' e lemo mopogore opogore. To jogo manyocha noluoro jakom thothgi gine jok moluoro Dr. Oburu Oginga sani. Koro samoro nitiere ng'ato mapenjore kapok obiro penjo mar rawera ka mapenjore to bende nitiere nafas makoponi samoro nyinga ok ong'e malach e party ka ba nyalo biro do thuolo mar kedie gi jogi kuom ranyisi. Be in kaka Victor inyalo wacho ni kawuono nitiere nafas makende ma nyalo dhi kede gi chairman mar ODM chairperson mar ODM Gladys Wanga e yo maratiro ma samoro ok ogweny ni gini kaluwore gi lemo ma en godo. Bende ng'ato kaka Trevor Mbija ma wiye ler nyalo dhi machung' Nyakach ma miye thuolo kuom ranyisi nyalo dhi machung' Nyakach kuom ranyisi ma okedie gadumo wuor e mesa e level ground kata mana kidwaro rangwe kata mana kidwaro rangwe mabende dhi kaon mikoni mama dwa yenya inya kore timango ibi chung'ie ka binyalo miye thuolo magie mbaka maka okogore maber nikech ing'eyo ni kaka jok madwaro chung' kata candidates gima tego party en ni to candidates motegno bende ochung'ie party ni kopogore gi gimi dhi pogi nikech bang'e ji biro duogo to William Ruto bende ka ji okala uracha ibi penjo ni to nunwang'o wajumbe adi sani interest mar ODM William odich gi wajumbe koso odich gi kwano ganda joka Nyanam. Ka onge wajumbe to gima ne otimore ne Rigi Jicha kidek timoreni. Donge onyalo nyiewo moko kata kapo ni Nyasaye okonye oyiere. Ing'e ni gima nyiewo opogore gi gima iloso. Opogore gi gima iloso kata gi gima iwuotho go nikech dong' inyiewe gi pesa. To gima inyiewo bende nyalo lokore samoro amora. Koro gima temo wacho ka ni ODM nyaka ket lwase maber kendo gi mijing'o maber mar joma moko manyalo biro dwaro chung' ka gi ticket mar ODM e kombe mag MCS e kombe mag governors e kombe mamoko gite mondo mi gine ni environment ni kama ber ma ok ni samoro jomoko machuok ma samoro koro ing'e ni ji dwa chiegni go Oburu nyaka joma tich otamo nyaka governors ma tich otamo jopinye mong'egi koro gini magi ka gidwa wero wendo Oburu ni ahinya ma gini magi siko no Oburu iber ine miber lakini gidhi ging'o ne jopiny. Koro kae bende Oburu biro ng'iyo gi joge ni to ere kaka nafas nekech Victor gima temo wacho ni enia Oburu ni madhi chiwo certificate koso jakom mar board mar yiero Victor ai kuno aye pod wabika dak jogo dhi luor jakom mar board jogo dak dhi luor jakom mar board. Gima temo wacho ka enia gima miyo political parties bedo motegno en king'iyo the interest kasa madano ochomo nomination ji adi madwaro ticket mar ODM no Ikisi ji adi madwaro ticket mar ODM Garissa ji adi madwaro ticket mar ODM Mombasa to kiyudo ka kwan joma dwaro ticket mar ODM kasa maineno Olandie nomination cha to dhano tuwe pesa ma electoral board ka odich nyisi ni party no nigi uma nikech ji mang'eny dwarie to ka dhano somo neno ni kacha kata dhi atwe 50,000 200,000 to osedhi nikech ng'ane go kore
ni en midhi time nade idhi lande. Mano nyalo biro miyo dhano madhi chot mondo miyo meteno ODM dhi bedo matek. Koro gima kwano manyaka ODM go ka enie bende nitiere nafas ne ng'at mancha pok obedo mjumbe, nikech ing'eyo kaka kombe mag wajumbe gi nyocha nitiere direct nomination mano otimore ombulu mokalo. Bende dok timore kamano kata odoko ni katiba gi oyie mokwadwa donja e siasa no, to gima jo piny penji sani ni wadwa ni mondo warom rigi jok manyocha ne wamiyo tich gi jok mane wamiyo tiko o senator governor Orengo kapok odwaro kata wacho ni ODM rach, to jogi dwa penje ni tang'o mitimo Siaya, jogi dwa penje ni to weche mag jo thieth manyocha ne jomoko mayo pesa ka ineno mano ndiki mani iluongo ni nyawawa ka kata gi nyawawa wakia nyono gika ni ji odhi DCI to ji nogolo omenda ma jomoko golo nyaka 500,000. Jonyuol joka bende rito Orengo, to kaka girito Orengo e kaka jok ma bende nyose tiyo gi CDF marach wajumbe gi bende jopiny rito. Koro buru nyaka ne ni nitiere yo ma jopiny bende dhi romie gi jogi, kech gigombo kaka wasewacho chien kani gidwa ni girakre gi wajumbe gi makoro gimbende gi pedhi e mesa ni mai gima timo maki gi yala injili mar broad-based giwene Oburu to broad-based giwene William Ruto emo yalo. Erokamano enya na kani ka kolor sikul to natie kodi nalor kodi. Nitie wach moro ma governor ne timo kelo ka nitie jomoko bende ywak ni gidwaro bedo gi thuolo, to ahinya joma tindo osebedo ka biro wach mar ni en kinde ma joma tindo bende obede gi duole party mar ODM. Be mae gima timore ODM ang'e ni jafwambo ok ija party but inyalo konyo jopiny ng'eyo kata jowinjo magwa ng'eyo matut. Babu Wino nyowacho ni wan joma tindo miya party leader kata tabro kawe gi thuon. Ajasakwa kowak East Africa. Wahero kaka ng'ato wacho nadwa timo gimoro gi thuon. Twawuok gi runge. Twakoni kara koro cham thuoni no. Anyway, okaja ODM. Kapok awacho nitiere governor paro na wero moro nwaweroga. Nwawere kwa tindo. 1994. Tok ka Jaramogi osetho moiki molandi yiero mar komod bura mabondo. To an nwawera kwa sikul twayudo ka ji were bondo. Twawinjo ni Oburu wuo Nyalego wach ni wang'eyo wedeo. To an bende wajoin twawera. Kara nwakia ni ne en weche mag nomination mag Ford Kenya. Mane dhi timore as to Oburu yiero kaka nomini mar Ford Kenya, then iyiere kaka MP. Koro nitiere jok ma bende timo ang'o masani wero wendego. Magin gikoni wuo Nyalego wachne wuo Nyalego ng'e wechegi gionge deo. Aparo ni kase winjo kase gombaka gi jo ODM kuku gi tenegi nyaka gideo, nikech weche ma winjo ka wachore en ni wach nomination ni ging'e maber ni matungo ga party ahinya. To gisechako keto chenro mabro neno ni nominations mag ODM obedie maber, nikech gibende ging'eyo ni mbi mar party lalaga ahinya kar nominations ka. Emomiyo mbekni mase kwalo winjo kigoyo chalo ka gimochomo ni nitiere formula moro ma gidwa timego majite bede ni wang'ni to time maber moloyo mokalo. Ka gitimo kamano to bro bedo maber, bro medo tego chama margino kaka Fred wacho. Ipenja wach weche joma tinde party. Rieko mar Raila Amolo Odinga mar tayo ODM party ni en rieko makiani no som kure. Ochalo were ma Nyasaye nomiye. Nikech Raila Amolo Odinga e higa mokalo kane restructure party leadership ka koro nong'e nodhie EU modwa were gi wach party leader moketo ngire Peter Anyang' Nyong'o kaka party leader makojolo, to gi changes manotimo tok ka chairman mar party John Mbadi wuok moyier kaka jatend migao. King'iyo kwanono maber to ng'isi ni nitiere gimoro miluongo ni generational transition manotimo. VOJ ODM nigi youth league mare.
to jo youth league gi apani gintie to nitiere kaka katiba wacho ni gin jo youth league ma kidwa wino winj duondi kaka ng'ama tin e party to nitiere structure mar youth league midonje to structure no timo ang'owa miyi duolo. Mar ariyo, we mondo achak apim ni kasomo katiba mar ODM to nitiere kaka ibedo delegate mar party. Delegates ge madhi e NDC ni ok en political rally. Ang'e ni jomoko ka winjo ka mjumbe ma Embakasi East wacho ni gidwaro NDC, gidwa luongo NDC, to weno chalo political rally ma ji dhie. Gini nitie kaka iluonge, ok luonge rally. Ok chodh ji te. Ok luonge rally. Nitiere structures mag party matimo ang'owa maluonge. Ma bende omora kowacho ni wako na mtu anaweza ita hiyo NDC. Ni gin gi Sifuna manyaluongo NDC no. Akia gimomiyo pod giwacho ni tunataka hiyo NDC ka gin gadiera ni Sifuna nyaluonge. Nitie kaka iluonge. Dose luonge. Ka en gi nyalo ka chik koyiene. So structures mag party nitiere mag ODM. Asomoga katiba mag parties gite. Kata ma UDA ang'e kaka iluongo. Gima important ka en ni to duond joma tindo bende nitie ODM. Raila Amolo Odinga in his wisdom noketo ji ma hikgi opogore e structures ma ODM ka ma joma tindo nitie king'iyo joma tindo. Nitie ji e youth league ka ma bete buche mopogore mag party. Samoro ok gin jogo mohero ledhi go wuora ma kamoro amora ma gimoro timore e party to giwuok oko gigo e koko. Nikech gin ging'eyo channels mag gi. Emomiyo challenge the youth league ma ODM mondo koro wuogo koma active mondo ne ginyaneno moko Kisumo. Juma mokalo bende moko noloso. Giwuoge ma active mondo ji one ni ODM ni nigi youth. To bende paro moro nitie ma ji wega ni joma nitiere structure ma ODM ni gin joma dongo kabisa jomoti. VOJ beding'e kosa penjue ni bendung'e hik party chairperson mar ODM ni jahigni adi? Pani na around 40. Gladys Wanga. Wawuoji Gladys Wanga nye ni jahigni adi? Onyalo bedo jahigni 40. 44 ka ng'eny ahinya. 44 ka ng'eny ahinya ni chairperson mar ODM. Mok 50, mok 60, mok 70. VOJ compare gi parties mamoko gi. Chairperson mag parties moko gi gin 50 gi wiye. Gin 50 gi wiye. Gladys Wanga 44. Eka higani apano dhi chomo 45. Deputy party leader Simba Arati ing'e ni jahigni adi? Ombas governor ma Homabay 46 kanyo giringe line achiel. Simba Arati 45. Mago rika wawan mwabet ka. To koro joma tindo mage ka chairperson jahigni 44. Deputy party leader achiel 45. SG mar ODM jahigni adi? Apani 46. Apano loko 46 higani. SG mar party. Mjumbe ma Embakasi East jahigni adi kama? Apani dongo chapano en 40. Okay. Apani en 40. Kok en 40 to 39. Okay. Bracket ma youth no onge. But ang'o matemo wacho ni nikech ji wega ging'iyo ODM ka Dr. Oburu Oginga. Ging'iyo ODM ka Professor Anyang' Nyong'o. Ging'iyo ODM ka James Orengo. Giwe ni ODM joma nitie structure ma leadership gi gin joma dongo moti. Oyo king'iyo hik jogi to kigombaka mana maji koro normal maji soba tibro yudo ni leadership mar ODM pod ji tinde ki compare gi chama mamoko. Emomiyo gimiwacho ni ODM jodongo emalose jogi otegna tega kimawazo. Jogi rikni arika nikech gik magitimo nikech ng'ato dwa penjo ni Terati deputy party leader ka jahigni 45 to sebedo MCA Nairobi ka to sebedo MP
Nairobi ka to sani governor king'iyo governor Manandi mondo awachni ni sama ng'ato rekni to nyalo yudo gik mode bed ing'e ni governor Manandi noyier mana ka jahigni 30 gi wiye Stephen Sang sani ochomo 40 aparo gi bathe to sechamo tamadi so kata mne ODM ka jotelo ma make decisions mang'eny ok gin jodongo kaka iparono gin joma pod tindo en mna nigi rikni to wisdom mar Raila Amolo Odinga manong'eyo ni party nyaka bed gi transition noketo gi kanyo kogolo jok mane gin rikane ni paro Kanyang' Nyong'o lose liend Raila to wacho ni Raila no ne rika mare koro nogolo jok mane rikane ka to keto jok ma tindo ma transcend 70 to 80 nitie achiel ariyo 60 to 70 nitiere achiel ariyo 50 to 60 nitiere achiel ariyo to 40 to 50 ka ema ging'enyie to gimomiyo niketogi kago mbaka gi jodito mag party moko nen mar transition gima dakwa en ni joma tindo mawacho ni gitinde party gi osom party gi register kaka members mag party mar ODM ka gise register kaka members mag party mar ODM to gibedie delegates kochakore ward to gidhie constituency to gidhie county to ka gibedo delegates ma national nikech ibro yudo kaka koro luonge NDC kaka nawinjo kaka party leader wacho ni gibro luonga special NDC to gibro dhi kuro ni gidwa donjo ting'iyo list kod igo kura kanye delegates mo kanye kech delegates ema dhie NDC ok en ng'ata ni kora ja ODM kech mane gimiluongo ni party structures kamano Governor wach mar youth agenda e ODM ni ini nene nade aparo ni je osetiko wachno telo ken tin mar ng'ato to telo bende onge kama inyalo telie ma joma tindo lilie manitie joma tindo ka wan seche moko wamuomore to dwaro ni iyudie ng'ato bende manyalo rangie gimoro mopogore gi kaka ing'iye koro king'iyo Trump jahigni adi 40 vice mare jahigni adi 40 iko ja 42 mana Mbaswaka koro nitiere wisdom ma jakom ne ni godo taparo ni ei wisdom neno king'iyo structure mar ODM mimi biro yudie kama jodongo nigi role ma gi play joma tindo bende nigi role ma gi play emomiyo telo mar duond bura ka duond bura mitayo yo makare nyaka bed gi ruruok mar joma dongo gi joma tindo joma tindo gi somo kuom joma dongo ka to bedo ni ng'ato tin kata bedo ni ng'ato en miyo kende mano ok ni ema miyo ng'ato bedo jatelo makare telo en gima miyo ng'ato telo en gima bedo kuom ng'ato inyalo bedo moti to pod wiyi lerie maloyo ng'at matin ma wiye omoko inyalo bedo matin to wiyi lerie moloyo ng'at ma ike thoth koro mae mamiyo ni to luwore gi quality mar leadership ni to in quality mari chalo nade mani e gima nyalo wacho iwacho erokamano e gima ng'ato chako paro na ni ODM ka beni gi gimoro miluongo ni young captains ma gin rowere mitiego e yore mag party mano bende ka ng'ato nigi interest e ODM ka to pod otin omanye ni to young captains ni idonje nade mondo ekosom party nikech anyalo paro bura achiel kuom buche mogik ma Raila Odinga otimo notimo gi young captains kendo paro ni osiepwa Gabriel Ogoda ne en achiel kuom jogo mane dhiro wachno dhiro weche mag young captains narado kod chieng' moro ka gi ai buchi young captains emano pimona so magi e channels ma party oloso mag joma tindo donjo mondo gitiegre tie party koro ka nitie ng'ama tin ma wacho ni ODM ok omiye nafas to manye ni young captains mar ODM ni en ang'o tidonje nade to mar ariyo odonje youth league mar party bro miyo gi nafas maber erokamano apani wanyalo tieke kata lore gi kanyo nitie penjo kama thoth ahinya ng'ato no penja kani to bende ODM nyalo chungo flag bearer margi
kaka gavana ma Siaya wacho. Mano wach mabedo biro ng'i anena. Dibed ni lup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ilawo kod sirikal odiochieng' manyoro sinema nono nyo neno e kanisa moro yo Odhaya kocha kama en kod lange nyo bagi kod iro malungo pi wang' Rigiji owuon nyo seyo sirikal kowacho ni sirikal onge gima timore ka jatend migawo mochung' weche mag arita Kipchumba Murkomen nyo golo chik ne IG mar polis mondo mi otimane nonro mar yango ne oganda jo Kenya adieri mar wach. Picha ma ineno go achiel kachiel mama notimore nyoro godhiambo kane en ng'wech makakor kacha mar aputh njiri ka iro malungo pi wang' nyo golo nyaka jadolo gi law dolo ma omanyo kaka dang' oresre Nyakwara Mugajwang' ka Rigiji owuon ne ywak ni chal ka gima sirikal ema lawore kode. Jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka nyowacho ka dipo ni gimoro amora biro timore Rigathi Gachagua to migawo maduong' ibiro kaw kod sirikal gi jatende masani migosi William Ruto. Ma wach ma ok en hangone. Unyalo paro kane Nairobi ka ndalo moko bende gima ket kod ma notimore kendo kata kawuono ni endi jo Kenya pod nigi penjo mathoth malo duoko ni to dibed ni en sirikal koso dibed ni en ng'a momiyo magi te koro timore nyaka ilaro mar kanisa Nyakwara Mugajwang'. Weche ma otamo dhoge riek wacho. Gavana, ma en wach ma sani neno ka gima en gima inyalo wach ni en kido moro notimore Nairobi ka to wasebiro kwan neno ka otimore kinde ka kinde sama Rigathi Gachagua nigi buche mage moko ahinya kodhi e kanisa. Mokwongo ok en gima ber ni gik ma waneno gi timore e kanisa nikech kanisa nyaka miluor kanisa nyaka miluor nikech nitiere joma odhi kanyo makata ne gidhi mana neno Gachagua no to gisedhi e kanisa. Koro kinde duto ne kuom thuolo malach ne ok wane gik makamagi. Siasa nyaka tim oko mar kanisa. Ka nitiere lweny e kind Rigathi Gachagua, lwenje gi William Ruto, taparo ni ok onego bed ni gitime e kanisa. Nikech sama koro yudo kamine madongo manyodhi lemo kacha kech wadhi e kanisa, ma bende kanisa mar Anglican, to kata obed mana kanisa mora mora. Nitie ng'at mobiro kacha gi nyathi miyo madhoth. Ma en wach mantiere kind Rigathi Gachagua be samoro no okia kata ni Gachagua biro kanyo. Tiyudo ka koro tiagas to gi ng'wech ma samoro jodongo kata joma dongo gide gi mine madongo nitiere mobiro lemo ma gin gikelo mana chuny gi ne ruoth. Tineno ka igogi gi tiagas giringo kamacha. Mae bende momiyo ndalo moko chien kacha ne watemo wuoye gi jo kanisa mondo me gitem nto ere kaka ginyalo pogo siasa gi kanisa. Mak mana ni bende ok de gitam jotelo gi mondo mi kik bi lem. Gimbe gin jo Kristo. Gimbe gin jo Kristo. Gidwaro chiemb chuny. Yes. Kora do wacho ni gima nyo timore no ok gimo nego be ni timore. Okay. King'iyo tipo kacha tineno ko bila nitiere manyone gi bunde kobiro. Gin to ne ging'e nade ni gidhi timore. To king'iyo kata mose timore achien kacha kata mana otimore apa ne Madhare ka ukawa Ngware Kasarani onge ng'amose mak nyaka sani. To Victor wach ni wach moro achiel ka mondo awe ne je wach ni kichoka dwa losi mang'eny en ni gima dhi nyime ni ok wanyal mori ahinya kata jo ok nyal mori ahinya. Ober nikech sani ero timore ne Rigathi Gachagua. To nitiere policy moro e lwenj jo Israel kata jo Israel sewacho ka pile ni ka jo wasiki ariyo dhao to kidonje miti konyo nyakonchiel. Iwe gi tore ma ng'ato to lake ng'ato be to lak wadgi nikech samoro lake ni makiny no bio kaigo. Koro komuk lake to fugi cha okonyi. Koro kikage na biro neno ka samoro oganda luo wajumbe maluo ni makoro dwa wuok ni kwedi e Gachagua moloyo kata oganda mawuok masawa. Gima duong' manyaka wang'i ka eni samoro tanga nyalo biro loko. Siasa jolokre. To kaka ineno timore ni e kaka imbe samoro kinyi yudo ka itimoni. Ng'ama nong'eyo William Ruto makoro Rigathi Gachagua makoro William Ruto temo mondo oriye oduogi oparani. Kech William temo riye. Iriye koduong'. Niko ka William nyong'e sani. William koka sani temo nyong'e ni mondo riye oduogi opara. To ma ng'at mane gichako ywa godo jok. Mong'eye maber molowa kaka wan wang'eye. Yes. Mobedo deputy ne igadi. Igariyo. Onge jaluo mong'e Gachagua kaka William Ruto ng'eye. Koro elwenji gini ka giyware to gimedo dhi mabor to samoro nyalo bedie maberie no oganda luo nikech kiny gima kik watim
ni wadonje gino ka koro iwacho ni lweny mok marwa to koro en ma wirgi mar Gen Z cha nekech kiny sirikende gi jolokre ndalo moko James Orengo nowacho nang'o sirikal chamo nyithinde wuon kata makoro waloso mar broad based samoro ka igo lokore pono no lokore ero gik moko dhi maber jo siasa kosekalo kodi aora cha bas otieko emomiyo wawacho ne jowa kendo wanuone gi pile ni gima wanwang'e sirikand William Ruto sani between sani gi 2027 ema wakwano emomiyo en kinde mar tiyo ne jopiny nekech William kosekalo aora cha to kata gik makoro timore ne Rigathi Gachagua ni ng'ama nong'eyo ni ne nyalo biro timore ne Rigathi Gachagua mane mondo tich sochi kotieno mondo mi odhi oik obila madhi rakore gi jo Azimio mane ng'anyo kinde cha kokoni koro en wene Raila Odinga en modil godo sochi kose mondo kogwen osepango obila rodho ji kadhok koro samoro nyalo wacho ni weya ong'er ka nodwaro ip maboro mondo timang'o mondo yware godo ma wano kwa dwa donje wan koro sani mi betie janeno to kik wachwal bende kik wawach ni gima obila timono kichutho to en gima rach kik wawach ni en gima ber nikech kiny samoro tiagas no wan wajoma no ng'iyo gi tiagas mano olosnwa asewacho ni kata mineno gi tieko ni ma pod stogwe ema gichalo mabibiro do ka samoro joma notimo procurement mar tiagas ni mana joma sawago nikech gine manie gine kuondegi lakini ok wanyal nyiedho ne kwa wacho ni donge uromo go gima wawacho ni tiekura tika kaka no chako gi kuma nurome gi William ka koro rieyo go ng'uti ochwadi mondo iduoge opara kama no chakie kode kaka William goyo wiye no gigore agoya kamano to gidhi adhiya ma wan gino waonge ote manyo gol kod jawache lo migawo mar obila wacho ni gin gima ok ging'eyo ma tudo gi migawo mar obila CCIO ma girene ma Nyeri gi regional commander te gi ofisa mag obila kamoting'o internal affairs unit mag obila ng'iya nena timo nonro mar nyiso ni to jomage manyo nyalo bedo gi teko mar bedo kod iro malungo pi wang' ma bane jo kanisa chokruok imbi geno ni gitimo nonro tuktown maga nyiero senior VOJ gigo ma itimore ne Rigathi Gachagua rach pile pile wawacho ga ni e siasa ka sama gimoro itimo ne ng'ano mok ihero kik imor kik ipam kik ilos chik kata kik itim gimoro ma hinyo wasiki siasa nikech ikia ni gini biro lokore ni karang'o piny agunda Fredo wacho maber di jasiasa ok oheri jasiasa oheri nikech gino mitimone to koseyudo to manyo jomachielo odhi timo godo gima jogo dwa timo ang'owa dwa timone lao Gachagua kanisa makoro bedo ni Jumapil ka Jumapil ilawe kanisa ni ok en gino maber nikech miyo koro oganda bro luoro dhi e lemo kowinjo ni entie lemo nikech giwacho ni to ka ng'wadhi to bawa gi risasi to bawa gi iro malungo wang' ere tiende an daher bedo gi kwayo ne migawo mar obila aneno ka giwacho ni gitimo nonro to nitiere gimoro kanyo ma giluongo ni Internal Affairs Unit. Ng'eni Internal Affairs Unit no okotim nonro ne joma oko. Mana ne obila giwegi. Otimo nonro ne obila giwegi. Mangiso ni nitiere gimose wach mokwongo ni magi obila ema nyo otimo ma. Mondi wach ni i-deploy Internal Investigative Unit. Nyiso ni iseyie ni gimora amora manyo timora ni wane manye watime to koro wadwa ng'eni e kindwa ka ng'awa manyo time kata ng'ama manyo time marach malo kaka nwa winjo kaka ineno so daher mar mondo gikony jopiny en ni nonro ni koserumo to giwachnwa ni ne gin ng'agiri to mondo jogi bendo wach ni ng'ama nomiyo gi komanda nikech mana kaka Fredo wacho bunde mobila wuok godo ni kineno case mar Rex Masai ma pod dhi mbele en ni kapok iwuok kode station to nyaki ket koki na wuok gi bunde machalo kama an gi risasi machalo kama to ka en tear gas to an gi tear gas canisters maromo kama to magi serial number
wuoga kata mne kambi mwatieni kapok iwuok gi kamera nyaka ndiki. So ageno ni nonro no bro timo ang'o, bro miyo ji duoko madwaro. To mogik te en kwayo na ne josiasa ni kik itimie gimoro no kihero ng'ato. Uhuru Kenyatta nogo mna sime newsroom ka wuode jogo koro tero maraj koywak come and cover. Odwaro mna jofwambo mondo bi otim ang'owa omenyie kaka timorene. Fred Matiang'i kodi Raila Amolo Odinga makoro dhi bet kode ot mondo kik kawe. Owadgi nogo chumna ne ute fwambo. No mera jogo diyo jogo timo kama. Wacho wadgi maja union. Bi uru umeny. Tundalo no kwa timo kamano to Geoffrey ne siemo wang'wa. Nindi diere. Nindi tung. Siasa ka. Nyaki bed very careful. Bara deka achiel ji ariyogi. E siasa ka be nigi kore kama chielo. Ni ng'ato bende nyalo ketho bothe owuon mondo ng'ama gilero go cha ema oket odunyi ng'ama gilero go cha. Bende timore Sonko nokonwa ni ndalo mane en gavana to ka jo Azimio koso jo NASA ne gomo to nomanyo mtokni moseti tikete ndarate wang'o. Tiwacho ni jo Azimio no wang'o mitok ng'ato. Mago bende nitie. But wan gi geno kaka nyithi Nyasaye. Wan gi geno ni Geoffrey kaka truthful man. Magi oke paro, magi oke sinema maene moloso. Machuor pastor. Machuor Dorcas ma pastor. Wan gi geno kabisa. Aja Kristo. An gi geno ni gigi okene motimo, gigi ng'ate matimone to nonro mobila bro timo. Bro wacho nwa ni gin ng'agi. To kata ka ng'ato timo gi to obila nigi responsibility mar mako nyaka ng'at matimo sinema ne ni wuon. Kare. Sama ogo tiaga sei kanisa. Obila ne onge gino. Obila onego mak nyaka wuon sinema no gi ja sinembe te. Bedo no obila poko mako gi. Nyisi no obila onge gino. Nikech gine maleng'. Poko ero Rigathi Gachagua to boko en tija mondo miaere. To ka ne ng'iyo tipo cha ni neno ka nitiere gacho obila kacha. Ni neno bunde. Ti neno ka jok manyocha ne waneno mane go ji risasi ndara kacha oumo wenge gi. Gintie. Victor Kamaje nyisi echa. Tipo no ni ithiedho chiero moro. Kati support gimarach. Ng'ama ong'eyo onge nekech gik manyo timore ka wane manyocha ne wang'eye gika. Koro miyo gima duong' ma ng'ato dwa wacho ni Gachagua no timo gika kende. Ok onyal timo gi kende to kotimo gi kende to dhi make nyaka gi jok mano timo gogo mondo wang'e ne ng'ama dhi make. Obila onge gino. Pod orito nonro mar obila Nyakware Mugajwang. Cases mamoko ma osetimore pok waneno ler moro amora ewi nonro ma osetim go obila. Geno nitiere kaka Senior J Bonyo wacho ni wageno kik wagen lep nyakeno ni gik moko ok dhi timore. Kata kamano mano e kaka weche ne chalo odiochieng' manyoro. Wa ng'ado nam en mor putu ka jatend piny Kenya William Ruto ne opoyo gana jo Kenya ka ogwelo kanon Dr. Mama Aida Odinga kaka jabet moyiedhi mar riwruok mano mar UNEP malog tich mare ni Nairobi kaendi. Wach manyaka sani osekelo paro mokikore. Yaw moko wacho ni oyo we mokikawo lemo makamano, jomoko to wacho ni kawa. Lemo makamano nigi ting' mane Nyakware Mugajwang'. Odiochieng' manyoro Mama Aida Odinga nogoero kamano kuom dhial ma odhialego kaachiel kod okang' ma jo Kenya osebedo ka kawo mar orone ote mar puoch gi pak kaluwore kod okang' mane jatend piny Kenya William Ruto kawo mar dhiale kaka jambete moyiedhi. Koro komiti mar bunge mar piny Kenya ma Permanent Defense kod Foreign Relations ma biro bedo kod aput margi goye kogno bang'e bunge iluongo ni Committee of the All House biro puodho nyinge eka bang'e jatend piny Kenya biro miye gwelo ma achiel kachiel kaka jambetre moyiedhi ma biro chung' ne weche mag alwora e lo piny Kenya e riwruok mano mar UNEP. Gavana ma en gima ne opogo ne jo Kenya kendo chal ka gima jo Kenya ne ogen neno ma en siasa koso do bed nang'o. Nekech sa adwa poge adwa ng'iyo kor siasa mondo awene Jay ogo koma chielo no kapok wadhi. Yes. Korka siasa aparo ni ncha na wacho ka e juma mokalo ne wawacho ka en kikutu gi William Ruto. Kendo ne wanyisi ni ng'ama dhi kode bwana no ok yot. Ma e gima William Ruto timo okawo chogo maduong' orige dho Mama Aida Odinga. Nikech ing'eyo ni jakom Raila Odinga nyocha ne nigi mbi mathoth. To ka nyon en gi mbi mathoth mama bende nigi influence. Ok en ng'at minyalo mana iweyo. En dhano ma dhano winje temo mi iluonge ni min piny. Ma kata mana chi Uhuru Kenyatta kama no luonge ni min piny onge.
min piny achiel en Mama Aida Odinga, kata odoko ni jakom Raila Odinga nyocha ne ok obedo president kama. Koro mika mutni moko nyocha ni winjo ma nyocha ne tenore mag siasa. To William Ruto bende go kwano chuth nikech ng'eni mama kochiemo adwa mondo awe moko tiek gi wi to nyaka nyithindo bende chiemo. Mama kobiro go kapu kama gi mandas to nyithindo bende chiemo, to kapo nono nyathi moro ne ng'ur to gigi obiro godo gi mandase ni gi kama gini oae, ang' nyathi chak dhi siem kama ne okapu biye godo. Aparo ni gimotimore en luor momiyo Mama Aida Odinga kaka ng'at manyocho teno jakom Raila Amolo Odinga to gi influence mare nikech ing'eni osebedo ka en bende gi tudruok malach ok kata mana mapacho ka kende to en miyo man gi luor. Ndalo higa mokalo nomiye mich makende mar jambetre moyedhi mar weche mag kwe mich keto koro thoth mabe ok dang' wawach ka sani. Mama Aida nigi mich mathoth to king'iyo bende kata mana kedo ne ratiro mar joma mine manyaka gigi kama gigikieni no ng'iyo ni ponono omiye lemo machalo kamacha ma bende gima berie gi lemo cha madwa na wene jei ni ng'eni ene jambetre matiyo to ni pacho ka jombetre mathoth tiye pinje mopogore opogore to king'iyo UNEP ni pacho ka matie ni apise gi log tich mare kamotiye ni ka ma privileges mamoko onge gima mit Victor kaka kitiyo to indalau kitemo dhi oko kata mana juma achiel kende tigombi e Kenya. Kora paro ni ne ona masa moro jok manyo neno ni Mama Aida ok onego kaw lemo makamano ginyiswa ni lemo no ne mar ng'a nyocho chwene ng'a. To kiduogo korka siasa taparo ni nitiere kaka William Ruto dwa tiekore gi weche mang'eny chon gi kikruok mag paro. Ok adwa dhiye matut. Erokamano. Higa mar 90 Mama Aida Odinga na achiel kuom wakeini mano chako the League of Women Voters in Kenya mane sani koro olokore riwruok mar wakeini e Kenya mangima ma bende nitie kod teku mathoth ahinya mokalo e dongruok mar Kenya gi dongruok mar siasa mar joma mine. Inyalo wacho ang'o senia e welo ma nyomi Mama Aida Odinga? Erokamano VOJ, mokwongo we awach ni en puoch gi pak. Loya na wuon kaka wuod min piny kaka jakoak kaka jasakwa to mar ariyo elo tim mar kaka wanene kech min piny neno chenro wani to gi chenro mamoko mag Ramogi TV to gi Ramogi FM kabisa kabisa masa moro bende kawakier to goga simo to koni wuoda ka to kawuono ukier mani ng'eni ng'isi ng'ama ugenou masama umbachne matin to duoko we laini nikech en ng'ama minu ng'eni minu ng'isi hera gi gik mokwerigo kitimo marach to puoyi kitimo maber. Ng'amo herie mang'isi adier. Ng'amo herie mang'isi adier. Emomiyo eloti mar kaka wanene to gi Ramogi FM gi Ramogi TV wakone Mama Aida ni en puoch gi pak kendo wamor gi gwelo mane jatend piny otimo mare. Ok en gino ma an aparo ni nopoya nikech king'iyo huma to gi tije mabeyo ma Mama Aida osetimo ne piny Kenya ana wacho mna ni mano leo Mama Aida nonego bed ni lemo aina gi noyudo chon kata ka jakom pod ngima nikech kata kiwe jakom Raila Amolo Odinga nitie gik mang'eny mabeyo ma Mama Aida timo e yore ge owuon mar jolo nyithindo manyiri gi ma yawuoyi matindo mondo dhi e sikul mondo sama gin e sikul to gisom ma pachgi gi gimoro amora duto gikete somo. Anang'e gweng'wa nyithindo mang'eny ma Mama Aida puonjo kare nyithi Kagan kare puonjo mang'eny to be okolandi so en mama mosebedo ka oting'o piny Kenya be momiyo title mar min piny en godo maonge ng'ama tale onge ng'ama pinge nikech en gima kisungu wacho ni honorably deserved so en puoch gi pak ma wageno ni od bura manigi ting' mar puodhe bro dhi mna kacha to bro timo gimiluongo ni due process mar mondo min piny okaw tich kamare mondo obedi office mondo nikech UNEP ni en weche alwora ma bende Mama Aida mako matek min piny dhi rito piny odhi rito piny ne omiwa ting'
kaloro koda muma ni warit mwandu te mane piny ka maber. Mane piny ka. So en nafas mobiro mana luore e gigo mosebedo kotimo. Emomiyo an aduoko mna erokamano. Ni ma en gima nonego bed nosetimore. To kata koro kotimore ni eka wadwa neno ji apani kore kadwa neno ber mar min piny gi gigo motimo. Ji apani sani eka dwa ng'eyo huma mar min piny e weche mosebedo kotimo e oganda tok mana no oganda Luo kende. Ne piny ngima emomiyo higa mokalo ok Kenya ka, ok Afrika ka, mana piny Korea ema nogwele momiye title mar jambetre mar kwe gi riwo oganda. Yawa donge muma wacho ni ng'ama niga mimedo. Jambetre mar kwe gi riwo oganda to koro mede title mar jambetre mar rita alwora ilo piny Kenya. Erokamano. En puoch gi kach kendo wamedo lemone ni Nyasaye omed miye teko nikech ing'e ni mana dweche 3 nyaka nyawa wit jakom Raila Amolo Odinga. Pod en gi lit mang'eny e chunye. To wageno ni Nyasaye ma jahoji bro hoye, bro miye teko kendo bro tege ka koro kawo tijni mar tiyo ne piny Kenya kako winjore. Wach mangi mokalo poj gi paka kanon Dr. Mama Aida Odinga kuom welo mar lemo manyien mar bedo jambetre mar UNEP. Gik ma isetime bwo piny ka gin gik maneno mar Nyasaye medriti. Ang'eyo ni dweche 3 mosekadho gi okosebedo ni mayot ahinya. Jomoko samoro nyalo bedo ni bani wach to ikano gi mane chunyi to isebedo ka iriwo ji te kado bedo ni weche moko muomi kamano. Wan gi geno Jehova Nyasaye biro telo ni biro tai nyaka okang' moro machielo. Jomadongo, Gavana, wach mari mogik sana no kurumo ka. Erokamano Victor. Nya neno ka jatend piny owacho ni nyithindo duto te odhi sikul. To sama walose ni ntiere nyithindo mang'eny ma pod ok odhi sikul. Kech nyathi ok nyal wuok to dhi e sikul mar ni an abiro. Skunde go ichulo gi, nyathi dwaro uniform gi gik mamoko. Aparo ni ting'ne ni nitie kuom ruodhi. Ruodhi ga assistant chiefs mantiere mondo mi gine ni to nyithindo gi koluwore gi dwach mar jatend piny bende gichopi e sikul adier ma gibedo enrolled eka koro kati bingi kaka gikonyore. To mokwongo ka nyathi ok nyal dhi kende to kare ruoth ema nigi ratiro kata chir mar dhi kawo nyathi dalagi oter nyathino gi uniform manyocha en godo e primary cha. Kotere godo ng'ata ok nyal timo tim makamano. Koro aparo ni mondo wabed gi 100% transition no mano nyaka timre. Mogik en ni mbura kata paka man gi lek mar bedo kwach nyaka koro were gi chamo yieyo. Ochak chamo diel, kochamo mwanda gi gik makamoko kata ka ok omako gi to temo ka gima ong'iyo nono to biro mana medo bedo mbura. Sini wach mari mogik. Erokamano VOJ. An wach mara mogik en na koni higani an achungo oganda Luo. Nikech mane oganda na. To mbaka moro amora mwadwa dhigo kamoro kuongo wagoye kaka oganda Luo. Gimoro amora matimore wabedie ni wasomo paro. Weche mag sikul kaka nyithindo mang'eny nyodiwo ni opuonjowa gik mang'eny kaka oganda. Nito bende wakawe thuolo mar gombaka gi sikunde manie gwengewa. Mar penjo ni to nyithinda di motimo penj. Tadima nigi nyalo, tadima onge nyalo. Nikech jotelo moyier nyalo mna timo kama ginyalo. To ting' modong' to ne mwan kaka oganda nikech kokwatimo to nyithindo gi biro donje timbe maricho. To an gi in ema bigro chapo. Wadoge uru chien, wakawe uru jumani kaka oganda. Ng'ato ka ng'ato ng'iye gwengi. Upenje ni nyathi ma pok odhi sikul. Ang'o moremo, tang'o ma ditim. Ng'ata achiel ok ditim gigi te. To kwariwore, mako gigi kanyakla, to wabiro timo gima yot. Erokamano. Erokamano nya Gavana monge portfolio, Gavana ma bende onge pending bills kuom twak kodwa kinyi ma kawuono gi twak gi joka Nyanam. Ang'eyo ni nitiere okebe moro midhi kelo e orindi kocha. Kendo ageno ni wabiro luwo na chino no endo Nyakwara Mugajwang kachiel kod senior Jay Bonyo. Puji pak Jay Bonyo kuom menyo taya ne kijana mogot matar
masani koro somo St. Mary's School Yala wantie kod gen ni en bende koro bro kaso kore odhi nyime kotio matek ahinya riwruok mar oganda e teko marwa mos makende Ken Muga wakwene chang mapiyo kumidekre ma ingo mondo mi wadhi nyime ka watemo loso weche mag gero oganda luo kokalo dodo nyaka nodo mar Ramogi FM kod Ramogi TV ka kamano nyakoro Mgajwang pod wan gi geno ni wanago loka mbaka poni tiere to en mbaka magero piny mbaka romo biro ka gi Cleophas Oluoch e Ramogi TV kete mana ka oriti makawuono kosin gi wach nitiere gik mabeyo mabende ipango yes kolure gi chenro mar kaka wanene kochakore higa dwe manyien jo Migori ang'enu bedo kupenyo ni what about Migori koro jo Migori obeda mos ibed tayari gi Josiaya obrodhi to negi jogo masiko nenowa to samoro ng'adowa nikech yore mag tich kochakore tarik 2 dwe mar 2 kaka wanene ibro nuo Ramogi TV kochakore saa 4 otieno chieng' wuok tich ka wuok tich to mbaka romo bende wabro miyo gi mochwalore pile pile rumo saa 5 kochakore tarik 2 Cleophas Sharon Joyce tuangeso ne gi George Bati to gi Lydia Okeyo mabro chwalo mbaka marom kochakore saa 4 nyaka saa 7 mbaka koro bro romi piny gero gi mbaka kamano kar chakruok wach nitiere to wachno emano doko wa kaka dhano gi mondo temo ne bo piny ka gi teko ma Jehova Nyasaye to wachno en mana mbaka nyakwara mogiko mano en mbaka makelo konyruok gi dongruok ne oganda luo wageni mokalo riti makawuono kiny bende waikoni mathoth odiochieng' mangima bende kawuono ni endi med mana kete ka wamedur mana wuoyo wamedur mana konyore nikech onge konyruok maduong' malo rieko ma owete gi nyimine ng'adore kanyakla e weche mag gero piny riti makawuono bed godo chieng' maber nyakwara Ramogi. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndio kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Penj laktar ko kale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Asante Yesu, asante Yesu, wewe ni mwema milele. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Dial *811 446# to get Asante Yesu as your skiza tune. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to
kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jo ng'o twak mar rameny piny. Chik by. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka, ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara moge jwang' machiegni cheno mar mbako romo chako sani kae ka en dakika 13 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono wagoyo mbaka kotenore kae kod ndikruok ne jogo ma kawo ombulu, kendo kanyo wapenji penjo ni bende ing'eyo gimomiyo ikawo ombulu. Adhi bedo katayi e chenro okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, Kisumu Kanyakwar mokiewo nyaka chisangu kawarango konde mopogore opogore to piny Kenya ochung' e yo machal nade ahinya kotenore kod ombulu mabende osebedi kaka ikawo. Nyakwara mogo nyaka sani oganda osebedo kawuok oko e konde mopogore opogore mar piny Kenya. Mokwongo mano mar golo paro kendo mar rango ni adier ombulu okaw nade. Ikawo ombulu nang'o mokwongo? Bende ing'e gimomiyo idwa kawo ombulu? Koso itiyo kod ombulu ni bende e yor siasa? Itiyo kod ombulu e yiero josiasa, to bende onego bed ni ituonige
kar onego bed ni wuok oko bar mondo indikri e yo machal nade katiba mapacho kae bende ogeng'i kendo mi ratiro mano mar bedo kod ombulu kendo mar timo chenrogo ma sirkal bende oyango e yo makare. Okinyi ma kawuono nyako Ramogi Jwang' ntiere kae kod welo ariyo madamiyo thuolo e tielo mokwongo kae higani mar mondo mi gimoswa kendo wachak twak achiel ka achiel ka okinyi ma kawuono ka ntiere kae kod Suba Churchill ma bende en director mano mar Kenya National Civil Society Center ka bende en jal makedo ne ratiro mag oganda bende kendo wacho katiba pacho kae entiere kod mise mare motegno ka entiere kar kae ka wapenjo kata nombulu ikawo nang'o kawuono ka wantiere kar kae. Suba Churchill wachako kodi imoso okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom gwela e budhoni. Ka nyalo chako wach mar ombulu. Ombulu ema miyo onge yiero menyalo tim mora mora obed mar piny kaka Kenya. Obed mar riwruok mag jok mobiro kanyakla mondo gimany yo moro ma giduto giyiego. Ombulu e chakruok yiero. Gi kisungu iwacho ni foundation mar yiero mora mora. En ombulu. Koro andika mar jogo kura ema nyiso ni yiero motim otim gi jokanyono nikech yiero moro nyaka tim gi jokanyono. Koro en ng'ama nade manyalo bedo gi oteku mar yiero jok modwaro kaka Kenya wakawa yiero MCA wago kura di uchiel. Kwa dhi polling station wago kura ne MCA, wago kura ne governor, kato county ka wago kura ne woman representative matinde luongore ni member of county member of parliament. Makia ni gigolo kanye nikech mano nyiso ni giringo tich manomigi gi gimomiyo nomigi tijno. Kendo wayiero governor. Kibire sirikal mamalo ka wayiero member of National Assembly mathoth ji luongo ni MP kendo wayiero senator mabe MP nikech parliament mar opog diriyo. Koro nitiere senate, nitiere branch mar National Assembly. Kendo wayiero president miyiero kanyakla gi running mate mare mabedo deputy president. Koro gin nying go ni otas achiel. Ma kigo tik ne ng'ama president igo tik kendo ne yes to go tik ari igo tik achiel kendo. Koro ombulu ema nyiso ni jogo modhi e yiero gin jokanyono and thothne ombulu mikawe piny mora mora ok en gimi nyalo mi jadak. En gimi miyo ja Kenya eman gi mamlaka kaka citizen. En achiel kuom ratiro ma ng'ato bedogo kaka citizen mar piny moro. Kamano. Koro mane tie ombulu emomiyo andika mar ombulu mikawo mar voters register bedo gima lich ahinya e yiero mora mora nikech ka en andika moting'o jok manosekalo kaka Kenya waka ywakruok osebedo ni samoro jomoko ntiere manosekalo chon to pod nyingigi ni kucho. Koro iyudo ni jomoko none mogone gi kura to gin to ne gisekalo. Higa mar 2005 ne an gi watna moro mane chuore osekalo. Koro temo manyo death certificate to itere mana ni kare bang'e koro wafwenyo ni jogi ne ok chiw death certificate nikech nirito mondo giko kura mar 2007. Emomiyo ka kula mar 2007 ne nigi ywaruok nikech ne nitiere jomoko manogo kuchgi man moko nosekalo moko ne jorowere mapok ochopo higa mar go kura. Koro mago achiel kuom weche mwasebedo go e wach mar andika mar jogo ombulu. Erokamano ahinya Suba Churchill kene lere e yo makare mana kan wachako nowacho ni mae noloso mana foundation mar twak kendo koloso motegno ahinya bende kotere kod gigo duto maluwo kaka itayo chike mapacho kae. An ka kod Bruce Ogweno ma bende janon siasa okinyi ma kawuono para mano mondo mi moswa e thuolo mar higa manyien ni kato bang'e wapenjo kata ne ombulu nitikawe ga yo machana de Bruce ayo maber mar higa manyien machiegni chenro. Happy maber Cleophas, happy new year. To gi happy new year Churchill. Kato bedo ni gi late no low Arsenal. Ang'eyo ni mano hali mar tugo, mano hali mar tugo. En hali mar agere miwinjo nikech kata wuon mabe ja Arsenal. Ogera ahinya kuwe simu.
to manen loch moro amora nitie ng'ama nyaka lochi. To bende ka tude gi mbaka modwago kawuono ber mar kawo ombulu en ni wan mokwongo wan kaka oganda wa jo Kenya. Katiba mondiki mana kaka wacho ni ochung' ne ratiro mar jopiny kata mar oganda. Ratiro mokwongo ma wan go e Kenya ka ni wa jo Kenya. To gima nyiso ni wa jo Kenya en ni mise mar katiba miyowa thuolo e article mare mokwongo ni the sovereignty teko ni kuom jopiny. Mondo nyisre ni aja piny man kod teko tiende ni nitie sirikal ma nyaka waketi marito tekono. To mondo warit sirikal no nyaka bed jakanyano. Achiel kuom gigo mamiyo wabedo jakanyano kuom yor andiko en bedo gi kipande. To kasabedo gi kipande mang'eyo ni kora ja Kenya abedo gi ratiro mar loso sirikal. Loso sirikal mana kaka jalony Churchill wacho. Ok di los sirikal ka ok ja piny nogono. Kar sani ka dhi Amerika to ka ja Amerika ok dago kura kuno. So ka ombulu mimbi moro mondo keti okang' mambele ni ja pinyno. Kibiro bende kitemo fuono i katiba kibiro e article 38 nyiso maber ni ja Kenya ka ja Kenya nigi ratiro mar kelo pache kendo keto teko ne yiero maloso sirikal kata maketo weche siasa bedo makare. To gima chiwo teko no en ni ng'ato nyaka bed gang'o gombulu. Kendo king'iyo kata kimedo ng'iyo mise masiro kata ber mondo mi wakaw ombulu kibiro e article 83 mar katiba bende chako wacho ni ei Kenya mondo mi ng'ato yud katiba nyaka bed mondo ng'ato bed gi teko mar bedo gombulu nyaka bed a registered voter. Nyaka bed ng'ama nigi tiende ni nyaka bed ja higa 18 kadhi mbele. Tibedo kod teko kod duol mar neno ni gimoro amora matimre alworani timo yiero moro amora mitimo nikech ung'eyo ni siasa kod loso sirikal biro nikech yiero. Koro ombulu ni ema miyo ing'eyo ni to jatelo mane makete kom kawuono. Ke jatelo no dhi timo yiero ni to idhi chamo ang'o, idhi somo e skul mane, idhi rwako ang'o. Kata nyathini dhi chamo ang'o, nyathini dhi somo e skul mane, nyathini dhi rwako ang'o. Keche bunge kacha ka waseyiero bunge modhi gi kura to giloso chike. Chike gi ema tayo kaka watudore kaka oganda e piny mar Kenya. Koro mondo okaw ombulu kata ja Kenya obed go ombulu en gima nigi nengo ahinya. Koro en gima paro ni kawuono kwago mbaka jothurwa mondo yaw itgi kendo giket pachgi ka ging'e ni achiel kuom gimomiyo ok wasebedo motegno ahinya kaka oganda en ni waseketo yomyom moro e kawo ombulu. Erokamano ahinya. Kama wapenjo kanyo ni bedo gombulu miyo wateko yo machal nade kaka oganda kaono ka wantiere kar kae. Nitie sigana kae manolos maka kod jafwambo wadwa Steve Biko mawuok e kaunti ma Siaya kendo ewi sigana ni wadaka mar mondo mi wawinji. Nitie jal ma ja higa 74 pok nokawo opande. Tiende ni jal ni pok nokawo ombulu. E kinde magi ywago telo marach e kor gweng'. Magi jok moko bende monego bed ni golo duondgi koso gin gi duondgi to gisimo duondgi kalore kod onge mar opande. To wachung' nade kaka oganda e mesa mano mipogo e mwandu mar piny Kenya. Wawinyane sigana maloso ka kod Steve Biko. Chieng' mar ariyo mar kawo opande kar chung'o duro ma Lego Usonga, jopiny nomondo kar romgi mar yudo chenro ni mitimo nono. Ondamo manok kende kiwuok e library malunyu e ward ma Usonga wayudo Michael Onyango, jaduong' ma jahigni 74 kendo osedak maonge opande chakre higa 1982 mane owito opande ne kowuok Nam Chumbi kendo duogo pacho. ID mwanzo nilichukua 71 ile ya blue. Nikakaa nayo nilipokuwa 1982 nikiwa nikirudi hapo ninakuja hivi nitaka Mombasa narudi ilipotea ndani ya gari. Sasa kuanzia hapo silichukua ID yoyote. Kuom higni go duto Onyango ler ni osetemo manyo pande to kata kamano pok wuodhe onyuolo lemo kaluwe kod bor mar boma ma Siaya kod nengo mamalo mar kawo pande. Asebedo kaonge opande, asetemo dwaro kuom higni go te mopande nadwa chukuru chunyo chira so kuom chief kadhiete chief go chiga nabi ase utanya kamuir tebo manya aso form kase jaso form kendo onge gimatire. Moko kuom wede Michael lero ni giseyudo kinde matek mar dak kode ni mar ok nyalo orne omenda
e simu ka chudhe moko bende rem moko chwalo ne omenda mosiepe kod wede orone. Osebedo kokali sida makata wuoyo moyarono en mana dhok momosni nikech opande gimoro amora ma kiongogo to kata mana pesa ok nyal kowni. Joma kowoni pesa kowi simbe jomoko timaye to kata mana age ma en gono oromo kawo mondo kawe mondo sirikal omiyega gima tin mar konyruok. Matek kabisa nkupatio nera gini makonyanga makonanga pesa nera au megena moko manu makor mamani maminwani makonyanga. Alwe kod Paul Kianoti, ruoth morito Usonga location, kwan mathoth mar jodongo Mike Oniang to onge opande kae inyalo tud gi tich mane jodongo gitime bombe maoko, gino manomiyo girem chop pacho mar kawo opande kuom thuolono duto, wach manosir kod jaduong' Wilson Omondi. Masa ne wadhi kuro ka en bunge to watemo mondo mi warwak mwandu ma e pinje mek wagunda to ne warwako ndalo Moi, warwake Kibaki, waduogo go dala ka. Nitie jodongo manok nyal ndikre e pesi jodongo cha nikech ne gionge opande. Koro kaka nicho kele machiegni to gol chudo cha omiyo gibiro machiegni emomiyo koro ineno ka ji ng'eny kama mapok oyudo opande. Ka koro sirikal okelo chenro mar kawo opande nono, Michael Onyango kod jowetene mamoko onyiso mor margi ni mar mae biro reso fukegi kendo konyogi e yudo chenro mag sirikal kaka SHA, omenda jodongo, bedo gi ong'we yamo mar tiyo gi M-Pesa e kind chenro mamoko. Kinda gonu erokamano. Nyasaye umedu. Temuru matek umi vijende kipande makikudong kata chiel hasa Usonga to dong chien. Ka chenro mar kawo opande odonjo odiechienge mar 2 kar chung' bura mar Lego Usonga, nono marwa yango ni thoth jodongo kod deme kind higa 70 kod 80 onge opande gweng'ni eri. Mae itudo kod kit tich mathothgi ne timo e bombe madongo kaka Mombasa kod bombe mamoko, kendo nok gidewo duogo pacho mar kawo opande. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano Steve Biko, mae sigana manuoluo e giko higa mokalo. Are 1982 nyaka sani nigni 43. Suba Churchill antiere iri kar kae. Manyiso ni ka ne en thuolo mar yiero jotelo mag piny Kenya, omoyudo ka Moi ema ntiere telo. Kendo bang' mano wabedo kanyo kod Kibaki, Uhuru kod sani William Ruto. Ng'ato kaka jaduong' Onyango, miyo kata Kalosa Lego Usonga. Ok oyudo thuolo mag timo gigi duto. To chakruok mare en rem bedo maonge opande manyalo miyi kawo ombulu. Kinde jodongo mantiere kata rowere mantiere, nikech kata Gen Z be report manogol higa mokalo, oganda no kowuok mathoth ahinya. Nyaka sani jok mosendik manyien gin 90,000 gi wiye. Target ma IBC ntiere godo kapok ochopo yiero mabiro higa manyien, onego bed ni gichopo 6.3. Bende magi nyalo timre ka oganda waonge kod ng'eyo kaka inyalo kawo ID, kaka inyalo kawo ombulu mari mar mondo mindikni kaka jago ombulu. Ing'eni gima ugole mowuok Siaya ni, sigana mowuok Siaya ni, en gima ok ni Siaya kendo, en gima ni kaluo mangima. Akia kata pinje mamoko gi ben tiere, but iyudo ni nitiere jomoko manowito kaka achiel kuom jodongo ka wacho. Tiyudo ni samoro garama, en garama kaka wacho no, ni onge pesa, samoro ng'amo se retire, onge yuto mapile pile, kata madwe ka dwe, koro neno ni en garama. To mano timore kendo ok kata ne jok manowuok oko dhi tich e pinje e taonde ma oko. Iyudo ni joma miyo matindo tindo manonyuom kapok okawo kipande. Nikech kawo kipande kako idwaro andika mar chief, idwaro chief kuma nonyuolie. Koro ni ka in ng'ama or, to samoro pok Nyasaye ogwedhi gi gimoro itero thur gi nyako. Tiluori, ing'eni nitiere gimoro ni mako nyiri. Iluori ni kodok, mokwongo ionge kata pesa modok go kuno. Kendo kodok kucho, ting'eni odhi neno min nyako. Sukari moro mioro go nyako be onge. Ma kodonjo to wache ni nyarwa motedo kama kamae, olimo madho chache ka. Mano onge.
kendo duogo samoro en gi nyathi moro be bathe. Koro ni thoth jogo osebedo ka onge kipande momiyo anta adwa seyo kendo kata obedo ni ndalo go osekalo mang'eny. Ing'e nitie ndalo mane wuodwa mane osenindo Otieno Kajwang' ne ni e idara mar ndiko ji ma immigration. Tiyudo ni ndalo Otieno Kajwang' ni lawama mana winjo ndalo Otieno Kajwang' en ni jomoko manoa e pinje maoko nodwa mi citizenship moloyo jo Kenya. Nikech ng'ama onge kipande cannot prove. Yes, you may be a citizen in theory, ng'ato ng'enia oluocha dalani. But ka koro penji ni koro golane gima nyiso ni in ja Kenya kendo in wuod dalani to koro onge. Koro mano seyo mabe nyaka wami jowa nikech jowa osebede gigi. Masani koro governor Siaya James Orengo. Ing'eni wach kipande ni tudore gi wach title deed. Nikech kionge kipande tiene ni kata lo ma in go ok nyal ndike nyingi. James Orengo obedo minister for land kai. And I think ne kaka ministry ne yot mondo tudre gi Kajwang' mowache ni bwana gima dwa timo higni 5 man minister mar land ka eni ane kaka jowa nyalo yudo title deed. To mondo jowa yud title deed ng'ato ka ng'ato moseromo higa mar bedo gi lope nyaka bed gi kipande. Koro Kajwang' konyo ji yudo kipande to Orengo konyo ji yudo title deed. None of that happened. Of course today of course Kajwang' no osenindo, but I'm sure Orengo wherever he is proud to have served. Koro what is the legacy? Magi are questions we must ask. It's not ni jowa poko bedo go opportunities gi. Jowa have had those opportunities. And what I remember, you akmana winjo kiwa you akne Otieno Kajwang' the late nyasaye oket chunye kamokwe. En ni no chiwo citizenship ne jok moa India, Pakistan and what. To jowa to ndalo no. Dong mano ndalo Kibaki. Mano ne mbunge Bruce. Yes. Mano mbunge Mari. Now mbunge Mari served for 5 good years. Ma okonde ko gara omio okonyo waj. Koro en atua en gima nyaka wagone sirikal masani ero kamano. Nekech mae nyiso ni mondo ng'eni ng'ato wuok kamano ng'eni en wich kuot. Ng'eni nitie jok moko ma be dhoge tek ndalo siasa. En ma dhoge oyiedho wembe. To ka kore ichome tir ni bwana in be in gi kipande ni kipande ta onge go lakini abro konyi yudo kura and so on. I've seen so many such people ma onge kura lakini dhogi to ha be ok nyawe oko nikech onyalo ketho ni kata kura mang'eny uporo nyalalo. Exactly. Adane makwano ni kanyo nikech ka duogo adane mara mondo morang ka wacho no jotelo okenge mopogore opogore. Chenro motimre Siaya otimore Migori, ndio kinde matindo manowuok oko bende mag nyayo chenro makamagi matimore gwenge mopogore opogore. Nitie chenro mabende itayo kata gi Transform Youth Initiative mano mabende nogo tache counties makaluo mabende Bruce Gino timo chenro machalo kamagi bende county ma Homa Bay. Wakawuoyo masani ka duoga ma winy tipo moro kanyo mag joma mine moko ka loso kotenore kod chal mar wach bende kinde mantie sani wakawuoyo waduogo kigni mabor. En ang'o madhi nyime kae? Yawa nyithindo matindegi. Revisha ushinde. 500K can hit your MMF anytime. 1-bedroom mapato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo.
ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Timo ng'uono mokelonwa gigo nono, kawuono wakao adhara ka chieng' rieny, wago erokamano maduong' malich matamre gi nono nikech ok oyot kitambulisho kanyi manyo tigolo siling 1,000 eka mondo mi iyud kitambulisho wuotho gi fare samoro idwa rito mang'eny. To timonwa ng'uono odiechieng' ma kawuono kokelonwa go orongo e dala, waduoko erokamano wa jo Kolwa. Nyasaye otimonwa uno. Omiyo Raymond okelonwa kipande nyaka e dhoot. Kanyo doko erokamano kaka wan kijende Morongo. Kanyo doko erokamano ahinya. Owetewa pok okawo kura gi kipande nyalo biro mondo yude. Ne mine ma maybe samoro kipande gi nolal to ginyalo yudo thuolo mar dhi. Wago erokamano kuom timonwa kamano. Nyasaye mondo gwedhi, omed gwedhi mang'eny. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' chenro mar mbako romo wadhi nyime kar kae. Bruce wawinjo kar kanyo en poch gi pak mano chwal ne team no mano mar Transform Youth Initiative mano bore mondo molo Daktari PS mano ochung' ne interior ikindo kana mathoth ahinya mantiere kar kacha chenro mosekwako kone mopogore mag rango ni oganda oyudo ombulu kai tude gi mewinjo matimore Siacha gino minyalo wacho kanyo kotone kod oganda mawuok oko mar mondo mi ondikre bende ging'eyo gimomiyo gikawo ombulu kod opande e chenro michwalo negi. Mokwongo daer mar wacho ni Cleophas higa 43 ngima ng'ato ki ideko ne dongruok machalo kamano mano be noyudo kata kapok onyuola. En gima lich ahinya kendo en gima lit ahinya. Mano nyiso ni ka wago kwane kaka oganda e tekowa kaka oganda mar weche mag rito mwandu kata yudo mwandu wan chien gi higni 43 nikech ka chien kacha nyuwa winjo ka siasa gore ka Ker Manyo osedhi yweyo Uhuru Kenyatta biro gi gimoro ni BBI kech oneno koweyo oganda gi to kone kowegi maber gibiro gimoro ni dhano ka dhano siling 1 e wiye wiwinjo wachno. So tiene ni kane gin dhano 5,000,000 to siling ka siling e wi jakura makuno yudo 5,000,000 to kwibiro ka Kaluo to ne wan kata 2,000,000 tiro ni 2,000,000 gi ji 600,000 kende motimo nade eman gi kura kendo man gi ID. So tiene wadhi bedo goganda malawo 1,400,000 madwa ni ochiem e siling ng'ato ka ng'ato mar ji 600 cha. So mano e buok mosabedo to gimano okelo programs gi kanyo Dr. Raymond Omolo donjo kaka PS mar Interior nochako program mar Widows Economic Empowerment Program midhiro miwuoyo gi de to ka wadhi wuoyo kodgi tiyudo ka dayo pacho ni pok ochako chamo pes sirikal makonyoga to kipenje ni nang' aonge kipande. So higa ma okalo chien go nyogi onge kipande to kichaki giwacho weche title ni waonge title waonge ang'o mana kaka ne wacho Churchill kidogi penje to nang' onge kipande. So he thought very fast ni achiel kuom gaps mantie e dier jowa en ni jowa onge kipande mang'eny. Ka ibiro Nairobi ka nobiro yudo data wacho ni kipande modong' ka mapok obedo printed mabiro Kaluo lao 200,000 gi wiye. Tiende ni nyaka wang'e kaka ikawo opande man Nairobi ma jaluo manosandikore to pok nobiro odog Kaluo. Mano ng'awo nego bene timo nikech ka wantie gi jok mokwongo nondikore to gine tiende mar kawo opande margi kama gidhi moko yor nyaka simu message ni Nairobi kawo opande mari okia kata kama nondikre moko kata simu manondikre go noonge otiko druodhi to makale lwet. Adwaro chiwo andong'e kabisa ni fuokni osebedo nikech jotelo mowan go. Unyalo bedo go ganda nikech piny chiew gimomiyo ng'ato bedo jatelo dier oganda gi en koneno jogi mapok ochiew to en mochiew gi kendo bedo negi rayaw. Jotendwa manyo kwongo chien ka ne joma bende osomo malich ahinya obedo gi professors obedo gi doctors mabe obedo political field to nyo gisang'eyo ber mar bedo gi kipande go kura. Onge ng'ama nyosa kawo initiative piny Luo ka
machalo gi manyo Dr. Raymond okawni. To kohulo ni nyogi onge teko, nyogin go. To mana kaka nwago mbaka wiye ka e wach mar ng'iewo kura, josiasa ng'iewo kuch ji. Ng'ato jasiasa kendo jatelo man gi mwandu, to dhoodgi oneno ka gitin. To dhoot machielo ma ji ng'enye cha, otemo thiro moko migi thuolo mar kawo kipande gibed gi kura, nikech oneno mana guondo moro ni ibro loye. Koro gima nyiewo Dr. Raymond Omolo timo ni en gima oyawo oganda luo. Ta adwaro kwayo bende ni kik wase jowa motigi. Chien kacha nyo yudo kipande nye gima ni tek ahinya. Kendo wa joluo ahinya mane border counties kaka Homa Bay gi Migori, gima nyo President William Ruto timo mar golo the vetting cha. Nyo konyowa kaka oganda. Nikech vetting chon form 136 niyudo ni dwaro ni chief bedo, jaduong' gweng' bedo, ACC bedo. Tibiri ng'iyo ni tin ng'a tiya kanye. Thurwa kucho na aneno kaka tin ka jogi thoro bedo mana dichiel every Thursday kata gibedo after 1 month. To ng'ato dwa ya mkoyo gwase machop kata bimbeta. Faya moyago mikoyo gwase modogi nyalo lawa 3,000. Ng'a manyalo golo pesa makamano mondo kaw kipande. Kamano. So kaw kipande mondo tingo tere dhot ka dhot kaka Dr. Raymond timo sani ni. En gima duong' ahinya kendo dhi yawo ngima mar jowa. Kamano. Suba Churchill, iwinjo kanyo duol mag mine machiel mamoko bende moloso kawuok Oluwa e kaunti ma Kisumu. Kendo nitie gimoro manyedhore la gima Bruce bende wachore mondo awinja ne pachi. Golo wach mar vetting mar mondo mi yudo pande tingino pande ni donjo e weche mag ombulu. Ma diponi no ya orot. Kata dhot ma oganda mamoko bende dhi bedo kae ka wuok kata pinje maoko. Gima no kano ridi kalure kod sirkal machon kotenore kod kaka ikawo ombulu. Ikawo ombulu mondo mi ji oyud ni irango telo. Diponi mane kama pacho oganda nitiere ni mokwongo wane kaka wanyalo yawo thuolo malach oganda obi wane kaka oganda mathoth nyaka ombulu bang' kawo pande. Erokamano ahinya. In fact en morna ni Dr. Raymond osemiyo ma otimore nikech kipande biro go teku. Ing'eni mondo ibed gi duol mar kata mana mar siemo wang' MCA ni okiti. Ing'eni nyaka ibed ng'ama nogone ombulu. To kane ka ombulu ne mionge go nikech ionge kipande. To kata penjo ni ang'o miyo ma kama ni chiwo singo ni biro timo kama. Ing'eni ionge go. Kore momi wacho ni gilo kamoro ni article 1 mar katiba. Paragraph mokwongo e chik morito wa Kenya ka. Wacho ni oteku mar Kenya ni e lwet raia. To teku no mondo bed e lweti nyaka ibed gi kura. Mondo ibed gi kura nyaka ibed gi kipande. Mane ka koro nyiso ni ja Kenya ma ja kanyono. And isitoshe adwa medo ni Political Parties Act wacho ni political parties onego beni recruit members mana from among registered voters. Iwinjo kaka gini ber. Emomiyo mondo ibed kata member mar party nyaka ibed gi kipande. Emomiyo wacho ni samoro ka ng'ato ineno ka jo party moko matindi losa oyaegi jomoko incho fwenyo ni rot moro ni ginyalo dhi ka jo M-Pesa nikech jo M-Pesa nigi kipande mari. Koro once nini kipande once nini kipande tinyalo bedo member mar political party. Nyicha higa mar 2022 wach moro nowuok ka ni jomoko ni jok manie parties ma members mag parties mane wan go ndalono ni ne ng'eny molo jok mokawo kura. Mano nyiso ni nitie udanganyifu. Nikech adier ka nitie registered voters joge monego bed ni members mag party. Koro bedo gi kipande, bedo gi kura, miyo teku mar bedo ja Kenya nikech katiba no duogo wacho ni uteku no inyalo mana pogone, inyalo mana gwelo ne ng'ama yiero kaka MCA, ng'ama gwelo kaka MP, ng'ama gwelo kaka senator, tidong' gi mamlaka mari. Kato republic mwaluongo ni mar Kenya ni biwacho ni en republic mar demokrasia ma obedo based on national values and principles ka mar article 10. Tachiel kuom national values and principles of governance go en public participation. Koro sama ionge kura ne okigo kata kura, ionge gi kipande, tek ahinya mondo iwuoge ni mjumbe oluongowa ni mondo wadhi wach makama nikech kuchocho idhi dwar kata ni oduognu nauli moro. To mondo ng'e ni ne momi nauli no
nyaka indik ni namba kipande na en ka monde ka mi nauli monde ko ng'eni kare omi nauli ni ne ok omi japiny mamoko. Koro vetting manokele border districts kaka niluongo gi chon obed Migori tiene ni districts or counties mogo tong gi pinye maoko Busia ka kibiro western kidhi northeastern koro ging'eny Mandera ogo tong gi Ethiopia so gine Garissa gini Marsabit gine ogo tong gi pinye maoko nitimo mano nikech oganda modak e lokacha mar piny machielo cha thothgi kaka ne jo wagundo goro boundary ne opogo jok ma kocha chal gi jokoni kaka koro idhi Garissa obed Wajia iro ni Somalis ka are even members clan achiel boundary mane jo wa koloni ogolo emane opogo joko yudore kocha jogo koro mane kelo wachno but nikech chik ok nyal lok ne oganda achiel koro no loke ne jite ni ng'ata modak e border county kata border district onego timne vetting mondo kik jok ma e pinje ma oko nyorwa an mano timore wasewinjo mang'eny ni kata yiero manyo timore e pinywa mar jirani ma Uganda ka nitiere dhok ma jo kaka joteso ing'eni gine magiluwo jo Baganda gi ng'eny e Uganda kocha Kenya kato gitin waluongo gi ni minority but kuchocho to gine magi ng'eny bang' jo Baganda koro iro ni sama idwa kaw kura nikech sani gine magimako vice presidency ma Uganda thothgi nigi kura makocha koro mago emomiyo vetting kanokeli but adier ka chief mari nyalo wacho ni an kuom adier mara ang'eni ma wuod ng'ane jaduong' gweng' be wacho ni kijana ni ang'eyo kijana ni wuod ng'ane kendo nyakwar ng'ane kata affidavit miwacho ni okinde ma tindo temo konyogo ema koro ilosogo kata omiyo jogi koro dhi koro idhiro ni kura makaluo e higa mar 2027 dhi bedo mang'eny mopogore gi kaka nosebedo nikech nitie jomatindo makawe nitie jodongo makoro kwere be kendo kawo kura kaka jomatindo makango kwa monego be ni wuok e yiero mabiro monego wuok ni kamano anga biro ira ayudo wach mari mogik Bruce tang mi wach mari mogik kose duoko penjo mada penje ka sani gi maberi da medo Bruce nitiere jok makawo ombulu to kano gisekawo pande giyudo ombulu to gikano chiengo ombulu jo kuogo oko demokrasia ni ntiere kani giote mari ne Uganda luo okinyi ni kano atieko chik mokwongo maduong' ma ng'ato ningo tim mokwongo en ni nyaka bed gi kipande ne madhi miye ratiro kod teko mar bedo gi kura kosechopo e higa no kosechopo e higa mar 18 to kosebedo go pande ike mar 18 ni tiende ni ja Kenya manyalo timo yiero ni owuon yiero maduong' ma ng'ato time ngimane en ni to ng'ama dwa ng'iyo kaka chiemo ni nyinge ng'a to en gi lony mane to ya kanye to chunye chalo nade mane kura migocha onge yiero maduong' ne oganda maloyo kura chon yiero go ne timo gi tonge gi bede ka piny yako to wacho jolang'o gore gi joluo odhir boda jolang'o gore gi joka kama oket gi magi puoth gi mag chiemo jogo tipuro kawuono oganda ilo mana gi kura mane gi omiyo jorabuon gi usagowa kendo thirowa ahinya ne gifwenyo gini chon kura jiwo joluo ni kumora mora mintie keti obed ongala mokwongo ni kura nyaki wuogi go ka jatelo rachni inyalo mana tere dala kidhi go kura ne ng'ama berni to ka jatelo berni tinyalo chaki dok inuoye mana gi kura to ber mar jatelo nenore mana kowuok kotimo gigo magero oganda gi te sama nyo wuotho gi youth transition Cleophas wayudo nyiri matindo mane group wayudo group achiel wadwa keto kata nyiwa 50 mondo bedi mondo Dr. Raymond support nwagi kata 100,000 gitim economic programs kiregister nyiri 50 gi iyudo ka kuom gi nyiri mosanyuom mobi modak to mana 24 kende manigi kipande modong' onge ang'owa kipande tiende ni koso kipande kod kura ni mayo gi kata that economic power adwaro ni joonge maber sama gigo koko ne MP ni ok chiw bursaries nogo kwan mondo bi kata biro milion 100 nikech kwan mar joma ni kanyo to joma ni ka kondik dhano e gweng' koro kaka Mbita town wakacha ondikwa ni wan dhano 10,000
ema sirikal ong'eyo nikech ema okawo kura to ema okawo kipande. To kibiro kor gweng' to dhano nitie 25,000. Tieni basari mobiro cha ne mana mar oganda matin manondiki kendo mokwan morejista ka. Nikech numbers gi miyo wang'eyo konyo sirikal ketang'owa pogo mwandu. To ka mano onge to bedo matek. Achiel kuom kwayo makwaya ahinya koro ne jotendwa. Nya neno chien kacha kane wan ka kwachako tarik 19 Novemba. Ne wang'iyo wa project kaka ji dhi. Amor ni nyaka nyo Dr. Raymond chaki Disemba kende no. Chakre tarik 22 nyaka tarik 22 Disemba kanyo waloro. Wamiyo joluo malawa 90,000 kura. 90,000. Manyo wawuothe dierwa ka mos. Cause ne en gi wings ariyo. Nitie wing manyot riembo weche mag Women League gi manye tayo gi Lavender Jalacha. And then ne wan gi Youth Transition manye tayo gi Salmon Chieng. So gigi duto te kane ringe ikaluo ka jotendwa ling' thi. Jatelo achiel ema nya neno koluwo Dr. Raymond Omolo mochako kwaye ni kiyie dagna lego usonga ka. Tiwinjo gima timore ma en atandi. Kora kwayo wabunge wa gi MCAs wa giwuog oko mondo gigol jowa. This is a collective responsibility. Ma is beyond de ng'ato kata dong' ng'ato. To mana kaka nowacho legacy cha. Chieng' mi korita idong' ibede kor gweng'. Ne pari gang'o. To ne pari gang'o. Erokamano. To ganda ma ok imiyo kurani, ine mibiro bedo dechgi, gibiro siko gi kwayi pile. To sami miyo gi kura gi ID, sirikal ong'eyo biro miyo gi programs ma support gi throughout. Erokamano ahinya. Kwano to ng'eni waboyudo thuolo mano mar nono ni to nundiko ji adi e kuonde gi duto nikech kwarango dwe mar 9 tarik 19 nyaka giko mar dwe mar 10 e piny Kenya mangima noyudo ji 90,000. Dipone 90,000 jo Nyanza noyude are dwe mar 11 nyaka 12 to gwenge mamoko notimo yo machal nade mano pod obobedo kar kae. Ayudo wach mari mogik Suba Churchill kwa tiyo kadong' thuolo wach mara mogik en mokwongo ni en wich kuot ahinya ni higa 2022 ka jo Kenya kuom mar abich ogolo wuodgi mar tipo kaka Raila Odinga mondo dhi omaknegi kom mar ker. To ni 70% ni 7 kuom 10 ma jok manokawo kura e counties mag Kaluo ema nowuok. Atemo duoko penjo mi penjo ni bedo gi kura to ikane ok iwuok kode. Tiende ni oteku ni chakoro idongo ing'unyogo ma koro ionge gi duol mani nyalo bedo go gi yiero jatelo. Yet kane matoke owuok to yude ni Raila noyomb gi kura 230. Koro 30% manodong' e county ma Siaya, mane odong' dala county ma Kisumu, mane odong' county ma Homa Bay, ata apani Migori kene manochopo 71%. Koro 29% mane ok owuok gi. Yet gin gi kura. Wawe jok ma koke imiyogi. En wich kuot ahinya momiyo adwa go erokamano makende ne Dr. Raymond Omolo ni telo kata thuolo momi ng'ato is an opportunity mondo empower ji and bedo no konyo ji mi yudo kipande no en empowerment mobiro dago nyaka chieng' moro tho. Nikech empowerment no kipande no ema nyalo miyo wuode yudo help, nyalo miyo wuode yudo new funding model and so on and so forth. Koro adwa go erokamano katieko ni empowerment odhi mbele, jowa kik bedo gi wich kuot, giwuog kaka jodongo ma Siaya ka owuok. Kati bed ja higni adi onge wich kuot samochopo kar ratiro mar dhano. Erokamano ahinya Suba Churchill kachalo koda ka Bruce. Wando wasetieko. Watieko to gimoro ne mit kama tin. Sama joluo gore ka gimanyo kaka gidwa dhi wuoyo gi President William Ruto. Gima ging'e ni joma ni kacha joma somo kwano. Gigore ni sama gidhi to giwach ni President namba wa kaka oganda luo manyalo go kura wan dhano maromo kama. Be magi nyalo yudo go olemo madongo midwaro go. To ka onge namba to onge. Koro giket ma inwe gidi. Kwano no nyaka range te wacho ni rango kwano e yombulu mantie kata mudhi kele mesa. Na kuna mujong mane makelo giko machieno mar mbako romo ndege sekalo 52 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono ka. Erokamano kubedo koda okinyi ma kono kwachako chenro mar ope nyaka sani makoro wachopo e giko mare chenro ni mara mbaka romo. Nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mukeo nyaka chisango oriti masani.
penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Chakre dho nam lulwe nyaka enderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai.